kendo machiegni okinyi ma kawuono kamoro amora miyudo orwakni machiegni chenro mar piny wageni nitie maber kama intiere kanyo kendo koro orwakni chenro ma kamae nyinga Cleophas Oloch. Mana kama nyakora Ramogi wangu okinyi majaber chien tarik 2 dwe mar 11 higa mar 2022 kamoro amora mintiere nyakora Ramogi wangu arwakni machiegni chenro mar piny chenro wachakre sani saa 10 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango nyinga Sharon Ong'ao. Oyora incho nade? Achie maber manai. Achie makare. Koth pod chwe, oko ka pod chwe, gutieno no chwe, guetho biro dwe mar 11. Tani gimoro maber. Chako mana tarik 1 kodhi mar 2. Wageno dhi kama kendo oganda dhi yudo resruok kendo kata ka en resruok madhi biro bang' thuolo malach. Yudo thuolo koro ka dipone osinge kaka owache gi duol marango lokruok kata chal mar kor lwasi. Mano Kenya Meteorological Department ne onyalo dhi kuom ndalo moro mabuora kata ndalo 7 mabiro ka ochwe kuonde mopogore koro en mor jogo ma bedo ka yudo liet kachiel koda buru mathoth sani koro kweyo buru mang'eny to bende wiwa kikwili gi oro ma bende nitiere kor gwenge ma pacho kaindi kata bende ne koth koro chwe to en geno marwa ni lum biro ti ni neno kata mana kaka jamni bende thoe gwege kumaga Kajiado en geno mar nyakora Ramogi wangu kang makamana kata mana koth makama biro bedo kata mana ka kilo resruok kwa kuma nyakora Ramogi wangu okinyi makawuono ken chieng' tarik 2 machiegni chenro mar piny ka bende gisani bang' ma nyakora Ramogi wangu adhi bedo ka kelo ni weche manyien mar mondo mi bed gi ng'eyo ni en ang'o ma bende notimore otieno ma bende piny naru godo odiochienga makawuono kopogore gi mano nyawadwa Cleophas Oloch bende neno kosepedho gazede e mesa obiro bedo kodonjo gi nonro mar gazet ng'eny nyakora Ramogi wangu wan gi The Standard, Daily Nation bende ni ka wan gima mar People Daily, Business Daily bende warango odiochieng' ma kawuono kanyo koro Ramogi wangu koni mana gigo bende ma omi pek gik mage ma inyalo rango kanyo kapok inyiewo gazet okinyi ma kawuono odiochieng' ma kawuono bende ka nikech wan mana ji ariyo an ka mana gi Sharon Ong'ao Joyce Oduor koro ka oyweyo machuok ka otieko wach ne mbele odhi bede tie apoyo moro kaka Sharon bende osetieko mare ka otieko juma manyo biro bedo kode mano kar tich abich kar kanyo to sani twak mokwongo dhi bedo go Ramogi TV twak midhi kelnwa kanyo kod Sharon Ong'ao bang' kasekelo non mag gazet kama bende wadhi rango mano chal mag jofwambo e pacho kata ahinya midhiero mag thoro kale ka gitimo tijegi. Igene Cleophas tich ka tich nyaka bed gi ber mare to tich kosebedo gi ber mare midhiero bende ok kosi. Tij fwambo ni bende nitiere gi midhiero mathoth. Okinyi ma kawuono ka biketi e tago maliet mar nyiso midhiero ma bende isebedo kikadhe kata kama nyakora Ramogi wangu adhi bedo gi welo ma bende adhi bedo godo gin jofwambo chakre saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi koro chenro ma kamano kik bayi par no odiochieng' ma kawuono piny ngima hingo odiochieng' mano mar dhialo jofwambo ahinya kaluwore koda achiedh nade ma bende gisebedo ka gikadhe ginyalo bedo kata mana gin achiedh nade ma gisebedo ka gikadhe lwet obila e lwet jopiny gisebedo kata mana jofwambo ma bende osebedo kata mana kigoyo gi jopiny en gimoro ma diere osebedo kata kinde campaign maneno gi kana gi luwo chenro mopogore moko kata e od fwambo ka mar media services geche oseto mano ka gitemo mana luwo mondo mi gikel weche manyien ma bende bedo ka tucho kuonde ma opogore nyakora Ramogi wangu mondo mabiro nigi Sharon Ong'ao saa 1 nyaka saa 2 jolony bedo ka kachel mago jofwambo mawuok kaluo mago bende mantie bur Nairobi ka yang warango gi mana kanyo ka ngochopo sechego mano saa 1 nyaka saa 2 kaeto bang' odiochieng' ma kawuono chieng' tedo kata ka Joyce onge ang' otedonwa odiochieng' ma kawuono mondo ibed kone ni mane manyien modhi bedo ka otedo koro ikete mana ka chieng' tich adek kapok odonje e mbako romo kidienje 2 chal mar fwambo kod mano mar twak modhi bedo go chal mar fwambo kanyo koro Ramogi wangu koni gigo maluwo odiochieng' ma kawuono weche manyien ma bende ankeli kanyo saa 3 nyaka saa 15 mago bende bang' wagolne achiel kachiel ka Sharon Ong'ao ankele kaeto bang'e ang'adonje twak modhi bedo go e mbako romo Sharon dongruok kaluo counties waduto ere kaka nyalo yudo gimoro achiel ma ginyalo wacho ne dieri ma en kambi manyalo chwalo tich ma en kambi manyalo kelo dongruok kuonde duto ma wantiere go wadhi bedo kod jolony bende e weche mag omenda manyalo rango ne dieri omenda mosechokgi bedo seti kod gi moro makare inya ketgi tich mage to ting' mag counties gi gin mage ka irango ne dongruok bende odhi nyime governors onego bed ni miyo pek
gima chalo nade chenro machalo nade mag dongruok monego bed ni ikele counties. Nano ka county mawuoke mano county ma Homa Bay kama wantiere gi miyo mano Gladys Nyasuna Wanga neno kosechako tich mokwa osewuok mano kuon rego kata mana mogo mar kuon osewuok kanyo naneno kata mana e mbui koka mana ke ni county miwuoke achiegni gi Homa Bay koro kacha wacho ni ong'inore kendo ong'wenyore mano mokwa kata iwacho ni ka en nam to luoro counties mathoth alwora makaluo kendo ok wacho ni rech ne en gimoro ma nyalo bedo gote kendo counties duto nyalo chako kembe mopogore opogore koro en mana marango ni gik mage ma county ma Kisumu Governor Peter Nyang' Nyong'o nyalo biro go to bende kadhi nyaka county ma Migori Ochila Yako nyalo chako chenro machalo kata dongruok mane monyalo chako kata ken kambi onyalo bedo gi machalo nade. Aneno Migori kacha gintiere gi kambi moro marego rabuona koro wan wagrito mana neno wan ka mar mine kor Ramogi wang ni ginang'o ma bende governors biro bedo kamiyo pek to maembe bende ma Siaya yo Asembo bende inyalo rege molos no gi machalo jus moro mamit mar maembe mano ka wariwo gi mamoko bende ma yudore gwenge ma Olari mago nanas paro na wer Cleophas Asembo piny maber mwatimango wachame mawembe en mawembe koso maembe mawembe mago maembe nyakwara Ramogi wang sani koro kochako sani sapar gari nyaka sabich maro nyango ikete mana kani mar koro da winjo pachi SMS line moro yawe na riedek auchiel no Facebook wantiere live mano mar Ramogi TV YouTube @Ramogi TV yudo wakar kacha Twitter @Ramogi TV KE kai tudi koda Cleophas Oluoch kuonde tudruok duto mano Twitter Facebook kachal koda Instagram mana kamanya kwa Ramogi wang mana kaka pile tudri koda mbui maga duto mantiere pacho ka mano morewo Twitter Facebook Instagram TikTok duto te iyuda @Sharon Ongao koka mano machiegni nikech ma en rupinya waid tondweche. The government of Kenya has made an additional 2 billion shillings available, and we are looking to work with our development partners to raise an additional 10 billion to be able to manage the current drought. Church achako ng'wech giwegi chako ng'wech ka giluwa to pange ma gigolo akier matrin magora piny e kaka gibiro ma giyako gichako tong'a kama chunge ka nitiere kitemo kariyo malo kama iluongo ni ruodhi nyama gi ware kanyo kiwuok litare kaka idhiye en litare tinyalo yudo ni security ma Uganda iwuok ne to giriti kanyo yudo ka bordering beaches kerenwa chike nitie kuma uje bed ni watiye wagikie to ei mano onge kama onego bed ni ng'ato chiko gikie. Mana kumanya kwa Ramogi wang kamora mintiere machiegni weche manyendo kinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Kwa chako eni jatend piny Kenya William Ruto olando chenro mar choko omenda maromo siling bilion 10 kedo gi midhiero mar oro kod kech masani liyo e pacho kae. Ruto lando magi kane oromo gi riwruok mar Kenya Red Cross mabende osingo medo chwalo kony ne gwenge ma oro okwako. Chris Owino nigilerno. E chenro mopie mar kedo aching kod midhiero mar oro kod kech masani yuyo jopiny kod jamni e pacho kae, jatend piny Dr. William Ruto oyango ni piny owacho mar oseketo tenge omenda maromo bilion 2. Omenda makamano ibiro tiyogo e nyiewo chiemo ne jopiny e counties mangaji liyoe e pacho kae. Mabiro tok piny owacho keto mamoko maromo bilion 3.5 e chenro maket gimano e tielo mokwongo. Kaoloso e kinde nyasi mar sidhe kaka patron mar riwruok mar Kenya Red Cross, Ruto oyango ni piny owacho mare nigi chenro mong'ith mar kedo gi midhiero mar oro
kuom choko omenda maromo bilion 10 ka giriwore kod jojiw dongruok mamoko. This morning, the government of Kenya has made an additional 2 billion shillings available, and we are looking to work with our development partners to raise an additional 10 billion to be able to manage the current drought and ensure that no part of our country is unfairly affected by drought, and that we manage all the food reserves. Jatend piny onyiso geno mare ni okenge ma sirikal mare oseketo dhi kaachiel gi riwruok ma jothedh mwandu ma pacho kae. The national government, as a result, set up a drought emergency team led by my deputy, and they have been in consultation with all the stakeholders from within and without. And I want to thank our development partners and many countries and individuals and organizations that have come through to help us manage this situation. E chenro mar konyo jopith mag jamni kaluwore gi midhiero mar oro, piny owacho dhi nyiewo jamni ma oro onyoso chongegi kendo yang'ogi e kar yang'o jamni mar piny owacho. Nus mag ring jamni ma kamano ibiro miyo jodak e gwenge ma oro kwako ka ring'o modong' to ibiro tero e skunde. Duol mochung' ne rito le mag bungu bende dhi yudo milion 2 mar keto pi maler ne le mag bungu e kuonde rito le mag bungu e counties man gi midhiero mar oro. We are also making 200 million shillings available to Kenya Wildlife Service so that they too can support wildlife that are dying in huge numbers in our national parks and in our national game reserves, so that they can track water and other facilities for our wildlife. Jatend piny bende olero ni chenro mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo pod biro dhi nyime. As a government, apart from dealing with the current situation of drought, we are also making sure that we have continuous, sustained, predictable supply of food in our country. And that is why we are investing in fertilizer, we are investing in good quality seed, we have a huge program on irrigation, and we will be working with the Kenya Red Cross and other humanitarian organizations to build capacity in our communities. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mga jonko pogre gi mano en ni jamni medo tho e gwenge mag Kajiado kaluwore gi oro ma okwako gwengego. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne ochopo e kaunti no marango chal mar wach kod jiwo kony ne oganda makono. Walter Nyambaga miyowa ler mar kaka Kajiado chalo e kindene. E kaunti ma Kajiado, kaunti manuengo mar jotende kod pith mar jamni. Kata kamano, gi kindeni, tik mang'we manyalo giro ng'ato ema kongo rwaki gweng' ma Kajiado West kanyakla kod Kajiado East e kama jamni tho piny maru. Jopith kwano lal mag jamni mosetho kaluwore kod horo kendo ranyisi ni achudhi oyieng' ka agak bende huyore. En picha maleo ni adieri achiedh nade osebedo wendo Kajiado. Maloyo dhok 290 osetho e diek kod rombe bende chokegi ochikore e kendo hiugi otwo ma kaluwore ni lum kata pi onge. Jodak wacho ni giyiero uso jambgi e bei molwar e kinde 2,000 kaachiel kod Sh500 e kata chulo geche mondo yomb kod jambgi mapod tek nyaka e gwenge mag Isinya e kama ginyalo nyiewe lum kod pi to ma mana mar kondalo. Tangu mwezi wa 6 mpaka saa hii tumeanza kulisha ng'ombe, kupatia nyasi, unga. Imefika sasa wakati ambaye hata hatuna chochote. Kile tulikuwa nayo kununulia hizi mifugo chakula imeisha kabisa, na hakuna mali tunauzia. Sasa ng'ombe imeteremka bei, hata tunauza ngiri tunapeana bure na itakikani. Sabich kod 13 Rwadhpur temo kokni gi chung
kamoko to iso ilori mondo many godo chiro to karomo saa 6:30 ruadhni osetho. To ken kende jodak ni kod kwayo makende ne piny owacho. Tumepigwa kabisa na kiangazi, hata saizi ng'ombe zimekufa mingi. Pia hata kuna boma tulikuwa tunataka uitembelea hapa, kuna misoga, ng'ombe zinakufa hata mpaka wa saa hizi. Naangalia kwa sababu masoko yameharibika, kulete kitu hakuna kitu anakula. Ng'ombe anapatikana ngiri moja na hiyo ng'ombe anakufa. Ni heri kuangalia kwa serikali kwa sababu hiyo ni ngumu sana kwa sababu kiangazi umekuja Kajiado sana. Kalore kod horo mokelo lal mathoth, jatend migao mar pur Mithika Linturi kanyakla kod gavana ma Kajiado Joseph Olelenku ochopo choyo wang'e achiedh nade mokwako jopith ma Kajiado. Linturi okoni piny owacho chwalo omenda maromo $350 mar jolo lal kod nyiewo jamni moko mapod ni kod thochgi kaka yor chiwruok ne jopith kod jodak. Serikali ama rais ameamurisha treasury ikatoa pesa ya kuanzisha hiyo program ya offtake shilingi milioni 350 kwa KMC kuweza kununua hizi ng'ombe zenu. Na basi tunaomba serikali kuu, washikadau wengine, tukishirikiana pamoja wote, pamoja na serikali ya kaunti, mujue tunapata mazungumzo, tunatafuta mbinu na namna ya kuweza kuwasaidia nyinyi. Msione kama hata sisi hatujui hii shida mko ndani yake, na tuko hapa kwa sababu bado tunaendelea kujaribu kutafuta njia ya kuwasaidia. Kata obedo ni moko kuom jamni mathothi wang'o kendo iwito, ywak nitiere ni bende nyidho makoro chako ndong' nyalo reso gi midhiero mokwakogi. Kwa hiyo tunaomba serikali kama kuna msaada naweza kutusaidia kununulia hizi mfuko iache kukufa bure, ama itufungulie Kenya Meat Commission KMC, and at least kile tuko nayo tupeleke huko tupate pesa kidogo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoro mgajwan ko wuke gwenge mag Kajiado datiri nyaka e gwenge hinya oro mabende okwako gwenge mag Turkana. Nyithindo bende yudore kamarach e oro ma okwako gwenge ma Turkana. Jodak manyo olembe mag bunge makonyogi e gayo kech, ka nyithindo bende yangore ni ngimagi ok ber nikech onge mar chiemo. Wuoth madhi e gweng Makangalita mantiere e kar chung'od bura maloima e kaunti ma Turkana okiot. Kalore nyaki kal gode gi okak e kinyalo chopo kanyo. Bang' chopo, tipo ma irado godo nyalo maki gi mirima. Ma en dala mar jaduong' e Telej. Nyithinde nitiere gi achiedh nade ma ikelo koda koso chamo chiemo makare. Oro gi ngaji osekelo ne familia mare midhiero mathoth. Kuanzia mwezi wa 8 mpaka masai mwezi wa 10 tunapata shida sana, na watoto sana wale wadogo wa miaka 10 kurudi 5 amepata shida pamoja na mama na wazee. Apus koda pua Etelej nitiere gi higni 10 koda 13 kolore. Pogi chiemo kum thuolo mar jumbe adek sani, kendo kramna rateko mag dendgi odok chien. Kalura gi chal margi kata sikul ok ginyal dhiye. Jonyuol gi nitiere mana gi nyalo mar chione gi olemo mar bungu kaka chiemo. Ne mokoma nakula asubuhi ramoja unakula, hakuna chakula ngine. Ma en chal mantiere e gwenge mantiere koda oro. Odhiambo kodhiambo familia mopogore chokore ka mar toyo olemo magichoko e bungu e koro odiochieng'. Teko modong magintiere godo en mana mar toyo olemo makamago. Watoto iko watoto hapa miaka 15. Sasa wameshinda wengine hata kuamka kwa nyumba, bado wanazidi kukaa na hakuna kitu ya kukula. Na bila wameshindwa na mnayo watoto hii boma yote iko hivyo. Kalura gi twak mare e kinde nyasi mar thundi. Gavana ma Turkana ne olieko kendo chiwo siem ni midhiero mar oro mar kech ne mienjo. Kendo ni nyalo biro kelo achiedh nade ne nyithindo. Nyaka sani thoth gi ngima margi ok ni kare. Shida ya njaa ambayo iko Turkana sasa hivi, in the next few weeks or even a month, watu wetu wataanza kufa kwa sababu ya njaa.
Kwa hivyo tunauliza organization zote ambazo zinahusika na mambo ya humanitarian aid, tafadhali mkuje kwa haraka. Don't just fill your pocket with government money and forget about these people sitting here. Jok mahik gionyang bende kadhe midhiero mathoth. Moko kuomgi kata wuoth tamo. Thothne gijanindo mana e udi ka gidhiero odiochieng'. Agnes Ekai, miyo mantiere gi higni 65, nyap mok nyal kata mna loso. We know that Turkana is categorized also already in the alarm stage, so which means that we need to intervene and intervene quickly. As a society, we have been intervening in the different areas, but as I mentioned, there are still too many people that require this assistance, and therefore there is need to scale up. Seche ma jodak makangalita rito mondo kony ochopnegi. Apuwa gi apus ichunegi thieth mar reso ngimagi kapok ginyalo dok kendo e sikul. Jodak modong' nyalo mana bedo gi geno ni kony nyalo choponegi machiegni. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Nyakoro mgejwang mane chal mar wach mabende nitiere e gwenge mag Turkana. Kawuok Turkana atieri nyaka Nakuru. Kaunti ma Nakuru en achiel kuom counties mayandi neno kaka mago mareso Kenya gi chiemo. Mak mana ni sani oro oloko weche ataro kendo jopiny e moko kuom gwenge ma Naivasha e kaunti ma Nakuru medo ywago kech. Flora Atieno miyowa ler mar wachni. Boma ma Naivasha en achiel kuom od bura ma kaunti ma Nakuru ma midhiero mar oro okwako ahinya. Wards aboro mag kaunti no koriw gi wards ariyo ma osebedo kagolo chiemo e kaunti no gi sani omedore e kwayo chiem kony. Ja od bura ma Naivasha Jen Kihara bende lero ni ng'eny familia mag kar chung' od bura no osebedo kanindo kech kaluwore gi nok mar koth ma oseketho cham. Kihara ne okwayo piny owacho okel kony mapiyo ne jodak ma kar chung' od bura no ka nok mar pi kod chiemo medo kelo achiedh nadi. Mahali hata kuna kuanga chakula. Unajua watu wa Naivasha tunapata chakula kutoka Maela na Ndabibi, lakini sasa hata huko kumekauka. Tunajua ile chakula imekuja ni kidogo sana. Kwa hivyo ni kuomba kila mtu ambaye akona kitu anaweza peana ama share na rafiki na yule hana, wajitokeze tusaidie watu wa Naivasha jameni. Serikali ilete chakula kwa wingi. Naivasha tuko watu wengi sana. Kuna tabu sana ya chakula. Atupati kama mimi ni mgonjwa wa mguu, hata hakuna pahali natembea. Tumekaa kama slabs. Hii ni slabs ambayo tumefinyana sana. Ukienda kuelekea huku ingie ndani utakuta sio tofauti na kule Kibera. Na hata ni zaidi ya Kibera, manake unaweza kuta kutoka kwa mlango kwa nyingine unakuta hiyo ni choo. Hiyo naona kama ni kitu inaweza leta madhara kwa hii watoto yetu. Magi timore kinde mang'eny counties mathurka ywago midhiero mar oro ka piny owacho medo jiwo ji opidh yiende e yor gayo midhiero makamano. Climate change is a reality that we must live with. Kwa hivyo tunataka tupande miti, na mimi nimesema ya kwamba kila sehemu ya Kenya, ili tuhakikisha kwamba tunabadilisha mazingira, tuendelee kuwa na maji, ndio huyu mama Alice aweze kutusaidia na dams, na nimeshapatia yeye instructions. Tunajenga dams ya kwanza 100. Jalony e weche alura Laktar Mutitu ne ogolo paro ni piny owacho onego yang kitien ma jopiny onego pidh kendo kwayo jopith manyo yore mag duoko piny lal mag yien matindo ma ipidho e nursery. Another very important area is making sure that we plant the right trees at the right place. This is called tree species site matching. The planting of junipers, planting of mutarakwa and other trees in this area is the correct thing, so that we do not plant trees that are not going to survive in certain areas. Magine owach e kaunti ma Nyandarua ka seneta ma kaunti no John Mithu okwayo piny owacho omed omenda ne duol marito weche bunge kachiel gi jotim nonrogo e yor konyo medo yien ma ipidho e rito aluora. We want to give more resources to the Kenya Forest Services. We want to give more resources to Carefree, so that they're able to give tree seedlings to individual foundations. We want to help Carefree and Kenya KFS in terms of resources. They should have enough resources so that they have enough seed beds to provide enough seeds. Kinde ma oro medore e gwenge ma pacho ka
Kony mar chiemo ikwayo mondo okasi, ka bende chenro mag rito alwora bende idwaro mondo otim mar reso piny Kenya. Flora Atieno, Ramogi TV. Nyakoro mgo jang kato doko ni midhiero mar oro podo kwako gwenge mathoth mago mag piny Kenya. To kata kamano bad migao makoro chala mano mar kor lwasi bende koro yango ni koth matina dhi bedo ka chwe kata nyidho ei jumani. E gwenge mag Nam Chumbi nyidho makagi kacha osechako neno ka koro mar lwasi lero ni mano nyalo dhi nyime ei jumani. Koth makamani koro ni bedo e seche magokinyi kod seche magodhiambo. Liet bende yangore ni chako lor kendo odiedo e kar nyiriri 28 e gwenge machalo Mtwapa. Kalamu ni kod liet malaro nyiriri 33. E gwenge moluoro Nam Lolwe jokoro nyiso ni koth dhi bedo ka chwe makagi kacha ei jumani mana kaka gwenge mamoko manie masawa mar Kenya kod e holo mar Okak. Midhiero mar chieng' makech to pod nenore ni medo luwo gwenge mag Nyanduat mano mar Kenya kama liet pod medo idho e ka chieng' bende ikoro ni dhi medo rieny ei jumani. Mane koro mar chal mar kor lwasi kani gweng' maintiere nyakora muge jwang' to chalo nade. Bura Nairobi ka en mana koth chakre odiochieng' manyoro kata mana kawuono kata mana sani pod onyidho mana oko kama wantiere. Kopogre gi mana ni garama mar ngima medo mana idho e pacho ka tinende nonro mogol gi sirkal oyango ni medruok obedo e nengo mwandu kod chiemo. Nengo chiemo kende omedore gi atamalo 15.8. George Bati nigi mathoth. Kata obedo ni oganda jo Kenya ne geno yudo fungruok mar ngima bang' yiero maduong' madwe mar 8, geno koro medo nimo kaluwore kod ngima mamedo idho. Lipot mar nonro mowuok e bengi maduong' mar piny Kenya CBK oyango ni nengo mwandu ma jopiny tiyogo pile koting'o chiemo nyocho medore gi atamalo 15.8 e dwe mar 10, kama medruok mamalo mogik kopim kod nonro mora mora mar CBK magisetimo e wi medruok mar chiemo ma pacho ka. Lipodno koro nyiso ni jopiny Kenya nyaka med rido kanda. CBK bende olero ni medruok nengo chiemo mar atamalo 9.6 e dwe mar 10 ema ni malo moloyo kopim kod kaka nengo chiemo osebedo ka medore kuom higni 5 mokalo. Nengo mar mok ngano ema nomedore moloyo e dwe mar 10 kod atamalo 40.8 kopim kod mwandu mamoko kaka sukar, mor chiedo kod mok kuon. E dwe mar 10 higani nengo mor tedo mar salad lita achiel ne oidho nyaka $366 gotonglo 48 ka opim kod $274 gotonglo 22 mane usogo mwandu no dwe mar 10 higa mokalo. Kata kamano, mane onyiso dok chien mar atamalo 3.5 mar nengo salad kowuok $379 gotonglo 84 mane usogo mwandu no dwe mar 9 mar higani. Mondo ng'ato ne ng'weny kuon e dwe mokalo mar 10 nyaka ne ogo tamsi malong'o kaluwore ni kilo 2 mar mok kuon ne iuso $177 gotonglo 66 kopim kod $133 gotonglo 70 mane usogo mwandu no dwe mar 10 higa mokalo. Ka sukari kilo achiel ne oidho nyaka $154 gotonglo 95 kopim kod $113 gotonglo 70 mane usogo mwandu no dwe mar 10 higa mokalo. Idho mar nengo chiemo miyo jopiny koni ok ginyal kata chopo dwaro mamoko kaka chulo udi magidakie, tero nyithinde sikul kod dago ngima manyiso nyadhi. E oda kumanage myself otama nikech kaka temo balance gik moko ok donji. Pikipiki mwa waringo gono ni ido ka otiyo gi fuel kata mana mar 200. 200 no kidhi keti donge 100. To kata kaka idwa dhi chieme ot kia. Kingo kinyi piny ru. Kata kaka nyithindo madhi chai di school onge. Pek manene Hawking sani. Ngimo dhi oidho wan jo uso wadhi wang'eny. Gari achiel wanyalo go dhano 10. Mayudo ka samoro walaro uso. Chon kana bire uso nanyalo wadu chieng' nayudo profit 800. Sani anyalo wa kata gi $200 kata gi 150. Kora neno pek gi nyithindo kaka nyithindo chiem. Iyudo kodi ochieng' inyalo loso client achiel to koka la inya tariyo. Tariyo no nwa loso gi at a rate of 100 bob ka en QTex. Tiyudo ka sani ngima tek ma mondo client mi 100 no itemo. Sani goro achiel en 180. To sani ka nyathi obalanda to nyalo duogo nindo kech. Mamur ka ng'iyo en mamur mathin kama endi en $5. To mondo achame oda gi nyithinda ka ande school fees wuoda matin obedo sani ok nyal somo.
man dala kama somo sani nikech dala kucho ntiere kaka ntiere, lakini mantiere ka obedo kata ot sani. Kwayo magingo en mondo piny owacho otimie ng'uono. Nar chamo gorogoro kata reyo sani kata gorogoro acha reyo no kanyal yudo nikech ka mafuta ni malo, salad ni malo. To iye kar kabe kaka mwotiye ja-municipal kan koda gi ka. Kora wakwayo ni uchumi ni malo ahinya, uchumi gileno hapo gidwokwa piny. Wakwayo the president ni mondo ging'iye ni to fuel ma osebedo mamiyo gik moko dhi malo ni gitime ang'o mondo mi ja Kenya obed kod yweyo maber kod kawach mar chiemo. E kinde ni makoro jopiny orwako dwe manyien mar 11, pod gitero lemb geno ni nengo chiemo kod mwandu mamoko mochuno nyalo dok piny mondo gidagie ngima manyiso nyadhi. George Bati, Ramogi TV. Nyakora magajuange kanyo bende makelo wae giko mar weche manyien okinyi makawuono par ni chenro pode iye lach nikech bang' ma akaw yo matin. Kokamano nyawadwa Cleophas Oluoch biro gi nonro mar gazet. Kik dhi mabor. Zambian name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi fashion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit na masongo madhi very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana e Ramogi TV.
Namringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusiapi. Jatelo, report achiegni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenyi, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanisa. Kendo ni kod chia. Okay, luongo ji. Mae kik bai. Hey! Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Ti kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. Oya kora moge juang kino machiegni wantiere kae nono magazeti chiewo yo machalo nade kama intiere kar kae wadarango gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Sharon machiegni. Ero kama na inya Cleophas. Ichiewo nade ru koso korisi rio. An makare kendo wadarango gazet kama gintiere kar kae ni ginyalo dhi yo machalo nade. Kae rango mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Kae rango kacha ni ndalo prabich oserumo mano mar korang gazet no mar Daily Nation wacho ni ndalo prabich nitiere kar kanyo gik mage ma otimo mage bende ma ok oyudo e yo moro makare. Kako machielo gazet mar The Standard wacho ni koro jatendo kwach kich machon mano George Kinoti koro dong kanyo wacho ni gigo mane otimo koro onyiedhore lela. Mana kamanya kwa Ramogi juanga dongero iselero negi thundu weche mabende omipe kakeni mane mabende indini kwanyo kinyi makawuono kada bedne ing'iyo kada mna thundu weche mantiere kanyo. Daily Nation mana kaki wacho seketo singo mabende Ruto nochiwo kapok nodonjo telo sani kore ndalo 51 mabende osebedo kutiyo kaka jatend piny Kenya. Singo mamoko bende poko chopo ntiere musechopo. Singo to gintiere singo nitiere moko mabende wacho ni obiro bedo kata ka ochungo kata ok bidhi nyime nikech chal mar wach kendo gigo manitiere oko wacho kanyo ni nyaka sani weche mag oro kod kech nyalo miyo gik moko bende ok odonj kare kaluwore gi singo mane ochiwo kata kamano gin gigo mawacho kanyo ni obiro dhi nyime mar rango gi weche mag okwach kich ema dani waranga ne sani singo jatend piny Kenya William Ruto bende waserango to sani iwacho ni koro jatend okwach kich machon koro ochak none iwacho ni rango nikech weche maliekore ni oboke makamagi ne olosi e yo machalo nade mano mipeke ite mar 4 mano mar Daily mano mar The Standard kakoro picha ma ochiw kanyo e ite mar 4 mano mar gazet ni mar The Standard nitiere picha no mar ogai mar DCI kata okwach kich masani mano Mohamed Amin kendo gima nitiere en ni oganda koro yudo buok mathoth nitiere buche moko mane ochungi nikech weche mamoko mano wuok kod DCI mano machon George Kinoti kaluwore ni nonro manitimo kacha neneno ka gwenyore e kinde mathoth. To nyaka sani mane nonro mabende pod itimo nikech nyaka sani wantiere gi DCI manyien mabende koro nodonjo. To ka nodonjo kanyo bende nwang'e ni DCI machon mano George Kinoti bende ning'e chal mare ka bende noko winjore makare ni winjo kata mana kaka jotelo mopogore opogore na ywak ne Gachagua mabende sani en jatend piny Kenya gi William Ruto mabende en jatend piny Kenya gi sani. Nyaka sani gimomiyo jatendo okwach kich mano machon George Kinoti yudore kama tek miwuore
En kaluwore koda nonro mabende osebed ka itimo. Nonro mabende itimo nyaka ne jodito, apisas mabende natiyo e bwoye. Nineno ka William Ruto bende nowuok oko, mano mar loro achiel kod bad migao mano mar obila mabende natiyo e bwo DCI. Mano mabende koro ilieko kata mana iseyogi gi nek mag oganda. Mamoko bende gisani bende poko yudre gi lal apoya nono. Nyaka sani apisas maromo 24 mabende natiyo e bwo George Kinoti. Nyaka sani bende koro notimnegi lokruok makoni kod kocha koda DCI manyien, mano kwach kich manyien mabende nodonjo e apis, mano Mohamed Amin. Paro mabende osebedo kata mana ka kelo paro mopogore opogore ne oganda ma pacho kaendi. Niwinjo ka Amin bende wacho ni nitiere moko kuom buche mabende ne ong'adne moko kuom oganda ma pacho kaendi mabende nok gin buche mochimo yo. Iwacho ni nodonjnegi to nokotim nonro makare. Mano koting'o burano mamako kata mane tudo jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua kod wechego mag mibadhi mago bende mantiere karkacha manyaka sani wacho ni apisa mane owacho gima kamano kowuok mano ng'ama ne tiye bwo George Kinoti sani koro e telo mar Mohamed Amin. Gino mowacho en ni nyaka sani nitie lokruok motim kacha kendo bagi gwenge mopogore opogore ka jal makamae obaye mabor ahinya gi kata kaunti ma Nairobi bende tich to kochunge kata kamano en CM ne jogo ma itiyogo e kinde moro amora nikech telo biro lokore kolokore mochopo kamachielo tibiro bedo wendo ng'ato. Bende biwa kik wili gi obila 9 ma bende pod gisani pod odinne stesind obila kata ma Nigeria ka pod itimo negi nonro makoni kod kocha kaluwore koda nek mago oganda 4 mago mawuok e piny India kanyakla koda dereva ma bende nagintiere godo manyaka sani ringre margi pok oyudi. Nonro makoni kod kocha pod itimo ne obila 9 makamago. En mana ni kaluwore koda okil Kamaloka ma bende ochung' ne obila makamano giwacho ni dibede ni koro odinnegi mano kaluwore koda okenge mag siasa. Gimoro amora matimre pacho ka indi Cleophas kapo nono ni omaki gi ketho nyaka koro weche mag siasa bende koro luwore kanyo ka bende koro iseyo godo jopiny. Waneno ka thoth gi wacho ni jotelo mopogore opogore githoro donjo e buche mopogore opogore kendo ikono iga ni weche manie doho kik udonjrugo kendo wacho ni kata ka nonro pod dhi nyime giwene apisas mochune timo nonro mondo ochop gigo duto e yono makare. Nyakora moge jwang gazet mar The Standard nigi gigo mathoth mabende ka yudo thuolo mar rango odiochieng' ma kawuono ite mar adek nitiere wechego mag doho kaachiel kod mago bende mag lit kod kuyo mabende nitiere kar kanyo ka koro wada rango kar ka ite mar adek kae Sharon iwacho kanyo ni nitiere jogo mano nego were ng'ato gi jaode makoro kano ochopo e doho nitie ga utese moko ma ijaso sama ijasogi kendo ka koro nitiere sei moro moko ndik makare signature moko ndik makare kendo koro gino onge akiana en mor ne ng'ama ne ok dwa koso en lit ne ng'ama ne dwaro weyo wadgi nikech kano ken winjruok makare signature maka mage ka koro gwenyore kendo keto doho tamore pogo kaka nodwaro pogo rucha. Anno ka bura makamano nochwale nyim jang'ad bura mano ma resident magistrate ma Milimani mongere kaka Miriam Murage wacho ni miyo mabende notero otese mago mag divorce. Ingeni kitero kata mna kipogo kiwe Kenya in kanyakla koda chiegi nego bed nuchope winjruok ni ma to koro romo wa iket seini en bendo ket seine to koro miyo ni ka nodhi e doho gi kata mna otese mage mago mag weyo Kenya mago divorce papers. Koro magistrate ni mano Miriam Murage noneno ka affidavit mabende nagi sign kata mana mabende nagi chwe kukgi kaluwore koda kata mana sei mabende jaode noketo ne ok chalre gi mano mabende Miriam notero. Koro nowacho ni kiwinjo kata mana kaka Miriam wacho en wacho ni en ok en jalony ahinya marango weche mag ndiko kata kamano nyalo mana neno ayanga ni signature kata mana sei mabende Miriam notero ok chal kamar jaode. Koro en wach moro matek Cleophas seche mabende udonje Kenya ng'eni udonjo kanyakla kuweru bende nyaka bende koro uweru mana kanyakla kamano kuweru kanyakla signature be nyaka beda machal kiwacho ni ng'ane ma koro nitiere kar kae nyaka rangi ni mari to koro chalo nade mano ite mar adek kanyo bende nitie jathum kendo jangolo mabende ne owito ngimane
odiochieng'no ma nyoro. Mano jangolo mong'ere kaka Take Off. En mana ni ngolo mare to kawinja ahinya nikech an rap music gi to kalonya an ja ohangla. Ja ohangla masiro wende mapacho ka ahinya makaluo. Koro rapa ni nyinge en Take Off. Wachre ni no chwade gi magina kod obila mane boma ma Houston mantiere e piny Amerika. Kamano nyakoro Ramogi jwang' ntiere kar kanyo kendo jo piny mangima ne nigi kuyo kod lit ka bende pinyno mar Nigeria mano wang'e kanyo ni Davido kaachiel kod jaode Chioma bende ne owito nyathigi mawuoyi ma bende ne owito ngimane kinde mane ntiere wacho ni ne ogoya bal mano kane ntiere swimming pool margi madalagi kanyo kendo ne owito ngimane en wacho ni lit gi kuyo kendo waorne anyuola go duto. Oganda moko pinjore ni oganda mathoth nyalo bedo ni wito ngimagi to ok yud thuolo mar lando kata gin bende okawo gi thuolo malach mondo mi giland ne oganda ni adieri wuodwa owewa en gimoro mane okawo gi gibuok gin bende nikech dalagi kacha gintiere gi ji mathoth wacho ni jorit kende housemaids mantiere odgi kacha madhi aboro chak nitiere jorit mag security moluoro alwora boma gima kama kane timore e swimming pool kacha ang'o manokele kata kane opoth iwanyo kano both ne ma oluar kacha kata kano luokore e swimming pool to nyathi no natin Cleophas ramna ko luokora nyathi ma ja higa de kata mna e swimming pool samoro kata no dhi tugo to samoro jwarite jogo ma bende bed na rite nikech min mare gi wuon mare to na onge e piny mar Nigeria na gitimo limbe mag pinje maoko nyaka sani weche ma bende kere mbui kacha en ni jotije makamago bende koro inono dhoge gi obila mar neno chal mar wach makamano. Kamano nyakoro Ramogi jwang' wageno ni jogo bende matimo nonro biro terogi e yo moro makare kamar Davido no to mano bende otimore mano e pinyno ma Nigeria mano bomano ma Lagos bende kar kanyo ite mar abich nyakoro Ramogi jwang' gik matiere kar kacha od bura mano National Assembly bende koro nyoro oyudo clerk manyien mano Samuel Njoroge makoro dhi tiyo kanyo e thuolo mag igni abich iwacho ni mano nobiro bang' ombulu mane ogo kod jod bura mane nitiere kar kacha ka jod bura ma Kenya Kwanza ne oyudo loch margi mane nitiere kacha gombulu maromo 162 kuom 94 mag jowetegi mag Azimio en loch machielo bende ne koro Kenya Kwanza e od bura kacha bang' kano sekundi kacha ni gini kweth mathoth to wakang' makamano bende ni neno kata mnaka nokelo ywaruok e od bura maduong' ma pacho kaendi parne Sarah Kioko osebedo kanye thuolo mar kojolo nyaka sani koro National Assembly ma pacho kaendi oyudo clerk manyien mano Samuel Njoroge nyakwa Ramogi jwang' ma bende koro biro bedo kata e od bura kaka clerk mare kuom thuolo mar higni abich to Sarah Kioko bende koro ok ni onge tich en jalup clerk kata kamano ne yor kojolo koro sano dok timo tije mano kaka jalup clerk kata karano mar od bura en poch gi pak ne jogo ma oyudo loch ma opogore ka koro kama gintiere kanyo koro Ramogi jwang' iwacho kanyo ni gintiere kacha gi ne gin gombulu mopogore ka koro jogo mane ochung' kacha kalaro kombego irango kanyo ni mano yudo kwan atamalo 87 mano ne Njoroge Samuel kaka machielo Mohamed Ali noyudo kanyo kwan ombulu atamalo maromo 76 ka Eunice Gishangi bende obiro kacha e thuolo mar Gishangi obiro kanyo thuolo mar adek kane ntiere gi kwan ombulu atamalo 76.43 mago mantiere kar kacha Kioko nobiro e thuolo mogik mano ne ntiere kacha bende ng'wech makamano mar kawo lemono mar karan mar od bura ne nigi atamalo 75 mago ombulu duto mane ogo kar kacha kiwacho kacha ni gigo duto mane girango mane kama ne gichope wacho ni Njoroge bende nodonjo e od bura kacha higa mar 2008 okonyin okon ng'at moro mabiro ni koro biro ka wendo osebedo kara mna kotiyo kanyo kuom thuolo mar higni malach sani koro kawo kar clerk machon ma bende nosegwetao mong'ere kaka Michael Sialai ma bende nogwetao e dwe mar 7 mano banka bende nokete kaka commissioner mano mar Kenya mano jambetre mar piny Kenya ne Namibia kamano nyakoro Ramogi jwang' ite mar abich kae bende dola koro tin Kenya ka wacho ni dola nok ka dola nok tiende nang'o ohala timore yo machalo nade joket mwandu bende biro iwacho ni kata koro siling ma piny Kenya bedo gi teko mapiny mano ka dola cha onge oganda mathoth kawuok kadhi nyiewo mwandu kawuok e pinje maoko gitiyo mana gi dola ni e kinde ma dola ni onge keto chal mar timo ohala bende bedo moro matek ahinya ka koro wacho ni sani
jogo ma osebedo ka iwacho ni joket mwandu ma uso kendo maketo mwandu e piny Kenya gisebedo ka gidok piny e yo machalo nade. Iwacho ni dola ma gisebedo ka gitiyo go nyaka sani ino mana ka en moro ma osebedo ndikine moidho malo ndikine modok piny e ite mar 5 piny kanyo nitiere picha ma koro ndik kanyo ni NSC Foreign Investor Net Selling dwe mar 4 dwe mar 5 6 7 8 9 kachiel kod 10 mano dwe mokalo kaka gisebedo kacha ka gitimore koro dok piny keto chenro mag ohala bende no ka dok piny ahinya ka koro sani no kanyo ni bilion 22.15 mano mantiere kar kanyo are Januari ka irango kanyo mano e majo keto mano ma ok piny ma oko osebedo kacha kaketo tineni koro achiedh nade mantiere kaka ramna kineno nonro mabende NSC oketo kanyo nonro mabende ne gigolo kuom duol mar Capital Markets Authority. Koro nonro mantiere kanyo koro achiedh nade mabiro en ni joket mwandu manego bed ni keto mwandu e pacho kaende manego bed ni kata mana nyiewo kata mana shares e pacho kaende gin koro giuso kar mi ginyiew to koro giuso koro kang' makamano koro miyo kata mana yom beda ahinya kaluwore koda ochumi ma pacho kaendi to dola bende ka ntiere piny midhiero mopogore bende nyaka mienje nyaka sani bende dong' iwinjo koro nitiere kata mana shortage sani koro ka shortage ka nitiere shortage kata mana nok mar dola nyiso kata mana ni siling ma pacho kaendi bende ok tim makare to siling ka ok tim makare mwandu gik moko kata mana mwandu ma bende oganda kata mana nyiewo bende nengo gi bende medore niwinjo kata mana nonro ma bende nogol koda duol mar NCPB duol ma bende rango kata mana kaka nengo mar ngima idho kata mana lore pacho kaendi noseketo nengo mar ngima oidho e dwe mar 10. Nitiere gik mathoth bende ma kawatemo rango kar kae Sharon iwacho ni ka dola ni ka dola olwar mano tiende nang'o omenda wa yudo nitiyo gi omenda mar Kenya mathoth mondo mi yud dola achiel nyaka sani koro nyaka iti gi omenda mar Kenya maromo 121 mano gi yaw kanyo sense maromo di maromo 38 mondo yud dola achiel mano tonglo mane wiye kanyo mondo yud mana dola achiel koro dola achiel ema itiyo kanyo gi siling 120 gariyo koro mano koro king'ado kata 121 mano koro ka ikete kacha kende mondo chung' maonge iwacho ni otonglo mane wiye kanyo no kama chielo yudo ni joala maketo mwandu ka giketo mwandu ka gintiere koda omenda maromo kata dola 3,000 koro nyaka igoye nyadi 121 mondo mi yude kanyo koro Ramogi jwang ka gintiere kar kanyo ite mar 5 bende wach ma omi pe kar kanyo obila koro ikwayo mondo ti gi omenda e yo moro makare iwacho kata ni gikat non-essential spending gino ma idwaro tiyogo ema mondo gitigo gino ma ineno ka gima gino madhi konyigo tiwacho ni iwerigo mano ote ma ogol kod jalupo gae mara obila ma pacho kae mano Edward Mbugwa ma bende koro owacho kanyo nikech en ema ochung'ne kacha Kenya Police kendo en koro kowuoyo owacho kanyo ni ji ong'adi oganda kata obila oduok piny tiyo magitiyo koda omenda ka ginyiewo gik mopogore opogore wacho ni itiyo mana gi gigo ma idwaro non-essential spending mondo mi giduok piny wacho ni nyiewo mana gigo kende ma idwaro mana tiyo gi kinde ma intiere bende Mbugwa bende raneno ko chiwo siem ne obila ma pacho kaeni ni mar mondo mi giduok wuodhe mago ma bende gitiyo godo ahinya nyamburko mago mag GOK koro Mbugwa osenyiso gi kanyo mar mondo mi giduok piny okenge ma bende kata mana trips wuodhe ma bende gijatiyo godo koda nyamburko mago mag piny owacho kamano nyaka Ramogi jwang' ite mar 6 nitiere weche mantiere kar kae ka bende koro rango kanyo ni wacho ni jood bura koro kama gintiere iwacho ni omenda mag CDF bende ka koro nosewach kata ni bende nitiere koso onge mano bura moro machielo bende monego bed ni ng'ado kaka machielo ipenjo kanyo ni machielo ma koro idalos ni mano mar Senate iwacho ni Senate Fund endo koro odhi bedo kowuok kanye iwacho kanyo ni CDF Act mano mar 2020 kod 3 koro ntiere kanyo ka iwacho ni en unconstitutional en ataro mar chik ka bende jood bura osebedo ka wacho ni NGCDF bende koro nitiere kendo oganda jotelo girito yude ka giyude mano tam katam kendo gidhi nyime mana tiyo ga chwalo chenro mag dongruok
kuonde mopogore opogore kuonde chung'o od buragi. To mar mondo mi bil ma kama indi okadhe nyaka okadhe gi jod bura maromo 233. Par ni wantiere gi jod bura maromo 349. Koro ewi 233 ka gikadhe mano en 2/3. Ponono ni koro gikadhe koro okang' ma kamano biro bedo kaka chik. Ting'eni onge kweth moro amora mar siasa mochopo kwan machalo kama. Koro nyiso ni jod bura duto nyaka gibi kanyachiel mondo mi gikale. Ang'e ni magi moro ma gidhi riwogi. Giduto gidwaro omenda gi. Koro ok apar kodhi yudo pek ahinya. Ponono weche mag siasa nyalo donje ma giwach ni wan ok wadwa siro jogi. To koro kata mano bende chik wacho gimoro ni koro ka 333 ni ok ochopi. Simple majority en mane mondo mi okale, mondo mi one adiere ni koko kale adieri to en mano, koko kale bende oganda odoga odhi mana nyime ka korango kanyo ni nyaka giyud sei kowuok kuom jod bura maromo 200. Mana kamano nyakora Mugejwang. Cleophas bende aneno liech moro kanyo ma bende osebedo pacho ka indi kuom thuolo malach. Mano e kar kano le mag bungu Masavo, liech mong'ere gi nying mar Dida. To koro tinende no otho. Liech ma kama wachore ni osebede bungu no kuom thuolo malach. Kendi wacho ni hike nyalo bedo e kind 60 nyaka 65. Okang' ma kamano lando odiochieng' manyoro koda duol mochung' ne le mag bungu manyo Kenya Wildlife. Nitiere gik mathoth ma osebedo katimore e bungu ni mano ma awacho ni karito le Masavo kachiel kod Amboseli ma kuonde ma Dida osebede mano e thuolo ma iwacho kanyo ni 60 nyaka 65 mano e higni ma irango kacha ni mage mosebedo e piny ni kendo koro kan odiochieng' manyoro ne koro otho. Iwacho ni koro mano kaluwore gi milome mantiere kanyo en gino ma okelo buok ni mar are higa mar 2014 lema kama osebedo kalal iwacho ni moko inego kako ndike karka iyudo kanyo nitiere moluongo ni Satao noneg kod jonjore mano chopo e bungu kacha ni pochas gi mano higa mar 2014 kachiel kod nyawadgi miluongo ni Tim nowito. Iwacho ni en koro notho. Iwacho ni mana natural causes. Iwacho ni samoro ne oti gik ma kamago bende kata weche no bedo matek e bungu kacha ma koro wito ngimane higa mar 2020. Mano kairange kar kanyo ka dweni mano mana higa ni dwe mar 4. Iwacho Tolstoy mano tho ka higni 51. Mano ne wuok e anyuola no mar Tim bende mano tho kanyo higa mar 2020. Magi no tho e karito lego ma Amboseli. To kopogore gi ma nitiere mamoko mane otho liech ma kama mano tho kaluwore gi oro kod kech mano e kaunti ma Meru. Bende mano kelo buok ahinya kendo wacho ni adieri en ang'o manyalo timo. Nonyono neno Penina Malonza ma bende ochung' ne kuonde marito legi kachiel koda iwacho ni aluora limbe kama ne ochope kar kacha inyalo time e yo machalo na nochopo kata gi tangi lori mano ting'o pi kendo koro yolo ne le ma kamago mondo mi gimodhi e kinde ma piny koro tuo kendo gikale gik ma kamagi. Ngine seche ma piny Kenya waywago oro ni okwako gwenge duto to okwako kana mana dhano kende nyaka le mag bungu. Naneno ka en gima na lit seche ma bende liech ma kamano ni temo res ngimane pi kata mana magimodhi ka koro dhane makata mana pi magimodhi ema onge to koro le koro akini kinde mabiro to biro chalo na Cleophas. En mana geno mara ni piny owacho nyalo chwalo okenge mapiyo mar kelo resruok mano mabiro kuom thuolo malach ok ni mana short term gimanye kata mana long term ways minyalo kedi kodoko tamna gi oro pacho kendo odiochieng' manyoro nwana jatend piny Kenya ka bende nowuok oko mar singo ne jopiny singo ma bende piny Kenya nitiere godo mar tieko oro gi ngaje. Nyakoro Mugejwang wageno ni chenro mikero kod piny owacho sirkal biro rango kanyo ni gik mathoth irango mano kotenore kod kech kod oro makoro kwako counties buora ginyalo medore kacha magidonj kata moe 30 juma mokalo kacha ne olose counties 29 ka koro sani gik mathoth bedo kacha katimore en mana mar rango ni gik mag adieri manyalo bedo ni waluwo itoboke ni wadani ka watiyo gazet mar The Standard wadonje singo mano mag William Ruto makoro wacho ni ndalo 50 makoro Ramogi bosetimo gigo mano nego bedni orango sigana momako chuny oganda ahinya ka bende rango ite mar 10 kod ite mar 11 iwacho kanyo ni chenro mag thieth to koro gichalo nade e county ma Nairobi nitiere hospital miluongo ni Mama Lucy Kibaki Hospital mano mantiere buore Nairobi kar kae
gino mane omako dho oganda jo Kenya ahinya kane gintiere kane jal mane owito jaode mano kane okonyore mane od thieth no mama Lucy Kibaki owacho ni jaode nowito ngimane kane konyore kendo nodhi yudo kanyo twins mago nyithindo ariyo. En gima nomako oganda nomako dho oganda ka koro irango ni chenro kaka ne gitimore achiel kachiel kane giwuok mama Lucy chenro gi ne chalo nade ka koro neno kacha nga jomo pogore iwacho ni arita makare bende ichwalo ne joma mine dieri ka gintiere ute thieth machalo kamano. To kata mana kani neno kata mana weche manyien nyakora Ramogi Jwang kata mana mabende TV mar Ramogi nowakelo ne en gima lit ka ng'atno mano mong'ere kaka Robert Sakar ne lero kaka noneno kaka min ode tho. Niwinjo kata mana kaka nolero ni okawo pamba to otemo dino godo remo, ting'e ni pamba bende remo kata mana ka remo bede kosebede mang'eny to chako golo dibede ni en case mar negligence. Niwinjo kata mana ka Sifuna mano senator e county ma Nairobi bende koro wacho ni gibiro timo nonro matut maendi bang' Robert Sakar nochopo e nyim committee mano mar od bura mar Senate motelo ne weche go mag thieth. Nyaka sani koro gidhi timo nonro matut ne suptal mano mar mama Lucy Kibaki mar neno ponono ni suptal no onego bed ni idhi godo nyime tije mag onego bed ni dhi nyime kata ibilore. Odiochieng' manyoro bende dwa neno kama na en min oda mano Travis Maina min Travis Maina nyathi ma bende notho bang' fok jembe ne omoke wiye. Pod en nonro matut ma bende pod idhi tim ne Thika Level 4 Hospital kanyakla koda mano mar Kenyatta Hospital mano mar kelo resruok ne oganda ma pacho kendi moko kata mana stoch gi ok chop kata mana gazette kata mana e ute mag fwambo Cleophas moko kata mana dispensaries mago ma bende wantiere gode kor gwenge mopogore pacho kendi. Koro en mana menyo osuptende ma bende wantiere godo bende gintiere gi oteku makare mar thiedho jopiny. Koro Ramogi Jwang en sachiel osekalo kanyo dakika achiel mar okinyi kendo koro thuolo moro amora kochako sani wadhi bedo ka watieko gazet ma kawuono to kapok watieko gazet ma kawuono ite mar 14 nitiere wach moko wacho ni nitiere geno e kaunti ma Meru bang' ka Kawira Mwangaza gavana ma Meru oyiero mokoda MCAs. En gimoro ma osebedo kacha ka okelo iwacho ni tungni ma kagi kacha ka koro sani warango ite mar 14 gino mantiere karka iwacho kanyo ni ineno picha moket kanyo mano moting'o Murega Baishu mabedo chopo kanyo jaoda Kawira Mwangaza gavana ma Meru. Sharon Tiegeno nitiere geno we girad mar mondo migilosi nikech kin gavana to nyaka iti gi jotelo ma bende nitiere e bui nineno kaka MCAs na keko ka bende giwacho ni gavana ma Meru koro mano first gentleman ma Meru mano Murega Baishu osebedo kata mana ka inge kata mana tije kin first lady tintiere gi minot kin first lady tintiere gi wuonot kanyo to wuonot be nyaka bi mana mos. Koro we girade nikech nagwacho ni girado odiochieng' makinye we girade mar mondo migi pango odege mar mondo migi tine oganda e kaunti ma Meru e yo makare onge mosekethore. Ando kata kamano Murega Baishu onego winji wan kaka boy child en gimoro ma bende nyalo wacho ni ka gavana ntiere gi first lady to first lady ringo kode gari odak kode ot kacha ng'ome koro jamani to koro gidata. To dong Baishu nowacho ni nokoringa gi gach nyamburko mar piny owacho ma bende jaodo osebedo ka tiyo godo. En wacho ni tiyo ga piko kodhi e rombe mopogore opogore. To bende wacho ni en kata mana kotiyo to ok chule. Osiro mana minode. Gari koso rach. Ber tich nyaka tire ka koro Senate mago jo bura no mane Senate kata bende koro kwayo gi mondo migi bed kanya achiel mondo migi tim tich mano ka hoteli koda jatend kweth manok mano mar Senate mano Stewart Matsayo ma bende koro wacho kanyo ni njuri cheke ntiere mago jodongo ma Meru nyalo kere kanya achiel mondo ogando losi tich nyaka dhi mbele ka ok gilos kod gavana mano tiere ni dongruoge moko tie mok dhi chopo kare. Nyakora Ramogi Jwang gigo ntiere kar kae ka koro nyaka sani iwacho kanyo nitie gik mathoth ma timore e kaunti ma Bungoma ma bende koro nitiere jal machielo bende ma Wetangula nyabedo ni siro mano ka wuok kanyo ka dhi laro lemo mare mar Senate mano weyo ka koro yiere
Speaker mar od bura mapacho kae. Par ni yiero madundo makamagi bobed kitimo chieng' tarik 8 mano mar dwe mar 12. Ng'eni kisera mag ombulu osechakore to bende nitiere moko kuom josiasa ma bende osechung'e kombe mopogore opogore kanyo. Koro kapo nono ni nyiewo gazet mano it gazet mar 15 mano mar gazet mar The Standard ibiro somo wach makamano. Kata kamano aneno ka Speaker mar National Assembly bende koro osewuok oko ka bende wacho ni nitiere jal ma bende osiroka mar mondo mi okaw kare mar tayo county mano Kakamega kaka senator margi. Iti gazet mar 16 aneno machinglo moro kanyo rang'iny ma bende aneno ka tipo makama debed no chal ka jatend migawo mochung' ne ochego eko mag tuke pacho kaendi mano Ababu na Mwamba. Koro oting'o opira. To opira ni ng'eny gi weche, nitiere weche mag siasa kanyo, nitiere kweda kanyo, nitiere weche mag dhoudi bende kanyo. Kata kamano aneno ko wacho gi dho ngere kanyo ni I've played with this ball before. Koro nyakora mgejonga kende kineno machinglo makamano e TV mari kanyo. Machinglo no iwinje e yo machalo nade. Inyalo mana somo nwa paro, par ni wantiere achiel kachiel bende inyalo yudo wa e mbui mar Facebook mano mar Ramogi TV. Nyakora mage juang weche thoth nitie kar kae nyalo rango gi kanyo kae neno nyaka sani gigo mantiere siasa bende koro nitie kar kanyo warange gigo mantiere gazet mar Daily Nation Sharon ka koro watieko kar kae waranga ne gazet mar Daily Nation ka pod warango nyaka sani ni welo dhi bedo kinde moro amora kochako sani dhi bedo ka koro wachiwo thuolo mondo mi gazet karumo ikel twak mokwongo ma bende wadhi bedo kacha ka warango ka welo nitiere kuonde ma opogore kar ka Daily Nation bende koro wantiere ite mokwongo ndalo 50 mano mara William Ruto bedo kaka jatend piny Kenya gik mage ma osekale mage mosetimo makare mage mopogore ka koro sandrango kanyo ni malumo gi kanyo Grand Mula versus The Don Ahmed Nasir kachel koda Kip Korir mago kinde matuklu pacho kae bende koro gintiere gi buche mapek ahinya mantiere. Koro gipimore teko ni ng'ama tek maloyo wadgi. Bende aneno ka buche makamago osechwal nyaka e doho mano kaluwore gi okenge mag tije mago legal practice. Kata kamano aparo ni jatend piny Kenya nitiere kama tek miwuoro nyakora mugejwang nikech William Ruto odonjo e telo sani koro en thuolo mar ndalo 50 chakre no chamuma mar tiyo ne oganda mapacho kaendi kaka jatend piny Kenya mar 5. Odonjo e telo ka weche mang'eny timore. Chala mar piny Kenya ok ni kare. Weche mag kor lwasi bende neno kanyo kaluwore koda oro gi ngaji ma bende okwako gwenge mathoth mano mapacho kaendi. Bende biro kang' ma bende nengo mar ngima bende omedore. Nengo mar ngima kaluwore koda report ma bende nochiw kanyo bende iwinjo medruok mar ngima pod medore kinde ka kinde. Mwandu ma bende itiyo godo e odi kacha. Nitiere medruok mag mwandu mafuta bende kinde ka kinde bende waseneno ka jamedre. Chieng' tarik 14 bende warito winjo ni nengo mar modhi manyien ma bende idhi gol kod duol mar EPRA odhi medre kata oyo. Bende nitiere weche mag taxes mago osuru ma bende koro jatend piny Kenya dwaro mar mondo mi omenda ma bende ijachulo mano mar NSSF gi NHIF mar mondo mi omedi mar mondo mi Kenya oranga okenge makare mano mar kungo omenda. To kungo omenda kaluwore gi William Ruto owacho ni nyaka japiny utkaw tinga makamano. Mano ka oloso kanyo weche mag state capture singo mano chiwo nyaka sane moringo ka nyaka thuolo no ite mar 6 ka idonjo kacha ite mar 8 kata kar kanyo bende ka wanyarango ite mar 8 wacho kanyo ni koro waneno picha mar Atuoli mano Francis Atuoli ite mar 8 mano mar gazet no mar Daily Nation gimantie kar kanyo koro rango ni bende NSSF kata agucho menda no monego be ni rango ni jodongo biro konyi kata in bende jal matin e kinde mabiro ere kaka idhi rango ni omenda makamagi odhi yo moro makare kar tigodo yo moro makare. Atuoli mano kochung' ne kacha kotu bende koro opuodho kendo yiere go kowacho ni edieri omenda makamagi ndiko kuma dhi bedo ka konyo. Sharon kacha cha iyudo ka igologa siling maromo 200 mano ne NSSF 200 mano dwe ka dwe dwe ka dwe ma omenda monego bed ni mi mano ka isitiyo kacha jogo manya yudo omenda makamagi ka gin jotije matiyo ne piny owacho nyaka bed ni isitiyo kacha kuom thuolo maromo igni 30 igni 30 gi duto dhi do kacha ka itiyo kendo omenda makamae maromo 200 ni igole dwe ka dwe e higa achiel mano dwe maromo mano dweche 12 mano keto omenda duto ma ichoko e higa bedo 2,000
ga 2,400. 2,400 ni mano koro kigoye gi igni mano higa achiel. Koro kigoye gi igni 30 mano ibiro iro kacha 72,000. Mano omenda monego bed ni yudo bang' igni 30 kisetiyo. Mano nyiso ni koro mondo mi omenda ni igoye didi diriyo. Mano koro ido kacha 1,144. Mano omenda monego bed ni wuok go. 100,000 ni kiyude en moro manyalo konyi kata tok retire mari adieri kata kitieko miwuok. To kata mana kiyude ji adi ma isiwinjo kata mana ne oyudo omenda makamano korka to pok awinjo kata mana chenro mar yudo omenda makama bende en chenro ma bende oyangore makare. Mano mar chiwo omenda makamano kata ka sani nyaka riwruok mar jotije kotelnegi koda jagoro mongirore margi mano Francis Atwoli koro do puodho dwaro mar sirikal mano mar medo choko osuru nyanya kowuok e omenda mano mar NHIF gi mano mar NSSF. To bro hinya jogo eko ma bende rito miso dwe mano chieng bang' dalo 30 ka 30 nyaka sani kapo nono ni yudo siling 100,000 gi wiye ibiro bedo ka ichulo kwana tamalo 1.7 na NHIF makoro okang' makama endi koro po nono ni ibiro bede ka ipuodhe ni winjo kata mana ka oganda e counties mopogore odiochieng' manyoro twak mabede ni ntiere godo ne ok gisir dwaro makama nikech giwacho ni koro osuru idwa med choki to piny ka to wainyore nengo ngima oridore bech mkate bech chak bech mafuta gi mamoko pod ni malo. Nyokora maga jwang gitiere kar kae retire iyudo chenro machalo nade gik mantie kar ka iyudo gi koro kawadhi mana nyime ka koro penyo kanyo ni omenda ma koro ichulo mano ne jotije mopogore kaka ineno gi adieri ni omenda go chopo kare kendo tije giwacho ni omenda go duto kata mi manade to nyaka bed ni tiyo koda itiyo e yo maonge mibadhi manyami omenda makamagi bende lal mago nitie kar kanyo weche maga mauta Sharon mana kaka nise lieko ma en tema chelo mantiere nyima jatend piny Kenya mano William Ruto odhi lwar piny koso dhi mede mano kwa chopo wane dwe manyien juma manyien kae wange maber ni koro ka chopo tarik 14 tarik 15 ne bino yudo lendo manyien mag gigo mantiere kar kacha. Tuo mar kansa bende waneno ite mar 10 nitiere jal nyadendi moro mabende osekalo e achiedh nande mano bende moseyudo kacha ni ka in gi tuo mar kansa to intiere ionge omenda kata in gi nok mar omenda ere kaka iyudo resruok makare bende nitie okumba mathieth moro amora mantiere kar kacha ka sani koro nitiere mikone ni nitiere omenda mabalang' monego bed nomedo e kinde manithiedhe maromo kanyo 108 mondo mi otieke kendo owuogi odok dala kata kamano pod orito mondo mi oyud omenda makamagi mondo mi koyudogi owuogi ma jathieth mabende osebedo kacha ka rango chenro mopogore mag thieth meke mondo rangi kaka inono tuo kacho ithiedhe. Tingeni nyadendi ni en mana achiel kuom nyadendi ma pacho kendi ma bende kadhe e tembe makamagi parni ma tipo mare ka bende na okawe kinde ma bende dodwaro omenda makamano nyaka sani ne oseng'ielo rengo nong'ielo rengo dwe mokadho mano chieng' tarik 30 koda achiel. En geno marwa ni governors ma pacho kendi gibiro temo kar nyalo margi mar bero weche mag thieth e pacho kendi. Erokamano nya Sharon Ong'ao mane makelo giko mar gazet oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duond gini oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Monego watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche nyaka watim capacity building wa network gi health department. To kod mamoko. Jailieta kelo ni duol gi chieng' ngeso ka ngeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. Lwasi
mar ohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro magajuanga, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safaris or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Olive Limited yango nuna Serian Ridge Phase 3 e gwenge mag Kimuka e Ngong apaya mar Ngong Suswa. Wan kod title deeds moikre, beacons mosegur, yore mapaya maber e kindgi, chiel moluoro gi te, pi, stima kendo en but skul mar sirikal kod alwora mokwe. Magi duto yudo nengo mar Sh650 kende. Lowo madirom 50 by 100 kata an 1/8 of acre. Tudri kodwa e namba mar 0704-30-30-30 mondi mag kom kata kar bet e nyasi mar yawo gi ayanga manotimre tarik 19 dwe mar 11 higani, kata kidwaro timo limbe e puodho. Olive, securing tomorrow. Vipi wa Kenya? Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811*274#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Mana kumanya kora mugajiwanga bang nonro mar gazeti gisani korwa donje twak kwa mokuongo twak e chenro mar pinye twak mabendo chako godo sani nyaka saa 2 mar okinyi. Katika manya kora mugajiwanga kawuono kenchien tarik 2 mano dwe mar 11 higa mar 2022 koda 2 chien tarik 2 dwe mar 11 higa ka higa. Piny mangima jadhialo jofuamba hinya kaluore koda okenge mago midhiero mabende jofuambo osebedo kakadhe. Mana kaka tich mora mora nyakora mugajiwanga mabende nyalo bedo ni itimo, tij fuambo nigi ber mare, to gima nitiere gi ber mare nyaka bede gi rach kata mna midhiero mabende obiro godo. Kopogre gi ber mabende tij fuambo biro godo, bende achiedh nade makoni kod kocha mabende jofuambo osebedo kakadhe bende ni manatie. Nyalo bedo ni okisebedo kata mna kinenagi, okisebedo kata mna kiwinjogi, moko bende nego bed ni samoro isebedo kata mna kineno ahinya e kinde mabende jofuambo irocho kata mana ratichgi. Nitiere moko mabende osebedo kata mna kirodho gi jopiny, moko bende samoro obila keto kama tek miwuore. Okinyi makawuono nyakwara mugajiwanga biro bedo kwatwa kaluore koda midhiero mabende jofuambo mapacho kaendi kadhe. Ponono ni ing'e midhiero mora mora samoro in jafuambo mabende inena gi sane. Inyalo mana oronwa ote. Gin midhiero mage mabende sibedo kata mna kadhe e lai magi mago mag tich. Mana kaka pile lai magwa mag ote machoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook kaka pile yudowa achiel kachiel mano Ramogi TV. An bende nyalo tudri
tudri koda e mbui maga iyuda at Sharon Ong'ao. Katika manyako Ramogi Juang ng'eni anja fuambo to kiny makawuono okan kenda kaka jafuambo. Mano mar lero midhiero mar tij fuambo. Okinyi makawuono ido thuolo kadhi bedo gi welo adek. Kadhi bedo godo e county ma Kisumo, adhi bedo godo e county ma Siaya kanyakla koda studio marwa mantiere e county mano ma Nairobi. Kata kamano gisani adwaro ruako jafuambo mong'ere kaka John Riaga mabenda ng'edo ken wendo kuomi nyako Ramogi Juang. John Riaga ponono nisebedo kineno chenro mar kaka wanene. Chenro mabende itayo gi Victor Makajuma, chenro mabiro e TV mar Ramogi. Chieng' wuok tich chakre saa 2 nyaka saa 4 nisebedo kineno John Riaga. John Riaga arwaki ni machiegni. Ero kamano ahinya jafuambo adwa Sharon boma ma Kisumu kaka pile aneno kochiew maber okinyi makawuono imba neno ka wang' ler Nairobi kanyo. Ero kamano ahinya John Riaga. Keni Kisumu koth chwe kata mana chieng' rieny ng'eni Nairobi ka to koth chwe chakre odiochieng' manyoro. Ji mathoth John Riaga okia ni ine jafuambo. Mana kinyalo lero ne nyako Ramogi Juang John Riaga en ng'a? John Riaga en jafuambo ma ongirore ahinya. Nachako tij fuambo higa mar 2005 kendo nachako mana kama wantie odiochieng' makawuono ni kanondika gi od fuambo mar Royal Media Services e buo radio mar Ramogi. Asetimo tij fuambo ni kuom higni mang'eny mana kaka winjo no. Thothne asetime boma gi ma Kisumu ka mosebedo base mara bende kwa wuotho kwa dhi e gwenge mopogore opogore e piny Kenya ka. Koro gie sani tatimo fuambo mara miluongo ni freelance kata nikech ahero ndiko koro pod andiko katimo gik mopogore opogore to tija chutho en tij fuambo gi keyo. Koro kata katime e yo madundo ne organization kata samora time ne oboke mag pacho ka nitie moro ma iluongo ni Lake Region Bulletin ma bende itimo e boma ma Kisumu ka to en online. Koro sani andiko online e yor fuambo na gi keyo e Kisumu ka mantie. Ero kamano ahinya John Riaga. Kendo John Riaga kata bana bed ni samoro kata bana ng'ato osebeyo tij fuambo kata mna dhi godo nyime iwacho ni once a jafuambo always a jafuambo. Ero kamano ahinya e chenro mar piny. Nyako Ramogi Juang kopogore gi John Riaga mana kana sesingoni e studio maro e county ma Nairobi bende antiere gi Linet Otieno jafuambo ma bende biro nyiso wan ni en lai mar fuambo sebedo kata mna kotie kuom thuolo maromo nade to setie ute fuambo mage. Linet arwaki ni machiegni chio nade? Acho maber. Sharon nago erokamano kuom rwaka kae. Machiegni. Erokamano. Linet Otieno en ng'a? Linet Otieno en jafuambo. Asebedo jafuambo kuom higni mang'eny chakre higa mar 2005. Nachako mana gi Kenya Times, abiro Standard Group. Koro Standard Group asebede higni mang'eny manyochopo sama nyawuok dweche 2 mokalo. To kata kamano pod andiko e weche mag alwora, weche mag environment, weche mag yamo kaka inyalo wach gi dho ngere ni climate change. Ero kamano ahinya biro e weche gweko mag alwora. Ng'eni wabiro gweli kata kamano e kinde mabiro nikech ang'eni dwe mar 11 bende wantiere gi romo mar tipo mano mar alwora ahinya ma bende biro timore e piny mar Misri. Nyako Ramogi Juang kopogore gi Linet bende antiere gi jafuambo machielo mano Isaiah Gwengi ma bende biro bedo kwatudore godo e yor lony manyasani. Isaiah Gwengi en jafuambo ma bende nitiere e county ma Siaya. Ka wano chopo mano e lony manyasani mar mbui biro bedo kata mano kwatudore rekode. Katika mano kintiere boma ma Nairobi Riaga, ka intiere boma ma Kisumu Riaga, no ginyisa ni lony mari kata mna kine tiji mar fuambo. Lony mari ahinya isebedo kata mna kindike weche mage, dibed weche mag siasa, weche mag ohala gi mamoko. Gendi tijo mar fuambo ni nitie kama ka intie to iyudo ka Kisungu luongo ni a jack of all trades. In ng'ama nyalo timo fuambo e weche ma opogore. An ng'ama kiketa e siasa bandika maber adonja kanyo maber to chunya chutho amor kaneno Linet kanyo. Wan kode e organization moro miluongo ni Mesha gin jofuambo mandiko weche mag environment, science, health, kaachiel kod agriculture. To ma en mana lony. Iyudo ni kata fuambo ka nyaka ibede gi gimoro mamit ne ndiko, gimoro ma kata ochiewi mane nindo sadi
ni wadwaro gima chalo kama tiwuok kama kiyuagi ni upoya lony moro nyaka bedo mo tinde sani iyudo ka nitiere jofwambo ka olony nitie ng'ama ndiko weche mag ngima, nitie ng'ama ndiko mana weche mag fashion, nitie ng'ama ndiko weche mag pur. Koro migawo miluongo ni Mesha Chama be nyamera Linet no wan godo kanyo wantiere kod jofwambo mang'iyo weche duto moloro science kaka climate change gik machalo kamago. To mana kaka wacho e tich mar fwambo kichako to nyaka ibed ng'at manyalo ndiko gimoro amora. Mar ariyo en ni kitiyo e gwenge kaka wan ing'eni Nairobi kama untie no inyalo bedo gi lony to mano kende ema indiko. Waneno ji mang'eny ka en weche mag pur to pur no kende mondiko nikech Nairobi ji ng'eny inyalo ori inyalo kantie gima timore to lony mari no emiyorie. Kor gwenge kaka intie tiyudo ka chuni ni nyaka itim tich moro amora. Koro kaweyo kata weche mag lony ma chunya ohero kaka weche mag science go to ka siasa nitie tachika siasa kanyo batima ka nitie weche mag education be anyala timo. To lony mara hie to nie weche mag ngima, weche mag pur kod weche mag science kwa jumla. Hapa ni Riaga Siro wache makamano nikech kisebedo jafwambo nyaka ibed jalno ero mabende ong'ere gi dho ngere kaka multitasker. Inyalo timo gimoro amora mabende omiyi. Kwa kamano odiochieng' ma kawuono en odiochieng' no ero mabende idhialo jofwambo ahinya nyaka luwore koda midhiero mabende jofwambo osebedo ka kadhe. Mano mong'ere gi dho ngere kaka International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. Ang'ene odiochieng' ma kawuono biro bedo kwa loso kaluwore koda midhiero mano mag tij fwambo. To kiny ma kawuono daher mar chako gi ber ahinya mag tij fwambo. Linet akeni gin ber mane chakre higa mar 2015 sani wantiere higa mar 2022 ma bende iseyudo e lai mar tij fwambo. Anyalo wacho ni ber ng'eny to ahinya en thuolo mar yudo lony e weche mang'eny ma samoro ok ning'eyo ni nyalo yudo. Inyalo donjo kanyo kaka ng'ama osomo ndiko to onyalo kata konyi yiero yo makoro idwa luwo. Kaka an kana donjo e media nok adonjo ni adwa timo weche mag climate change, weche mag alwora. Tiyudo ka koro kaka gik moko medo dhi, kaka imedo somo piny, kaka gik moko medo dhi, temo fwenyo ni kae anyalo konyo jopiny moloyo kachimo direction machielo ni. We awene ng'ama timo politics, siasa otima, an anyalo konyo jopiny e yorni. To kopogore gi lony bende nitiere gimiluongo ni networking. Iyudo ki ing'eyo ji mang'eny ma bende nyalo konyi e yore mopogore opogore, nyalo mako lweti koponi in kaka joma ng'eny osea kaka indiko osewuok e utewa mag lendo gi modhi obedo kata jasiasa, odhi obedo kata minister. Tiyudo ni lony ni gi tegruok gi tegno oyudo kaka omedo tiye e media, kaka omedo tegno e kaka ofwenyo ni an gi pok mopogore gi ndiko ni. Kendo gi mang'eny moko mopogore opogore, opportunity mar ng'eyo gik moko kapok jomo dongo e piny oko ng'eyo. Koro yudo ka strategy penji ni ini paro ni gini dhi timore nang'o. Ipani adieri man ka en mane. To gino kata kobedo ni ok en gimoro machuli, en gimoro mamiyo ibedo gi gimiwacho ni responsibility. Ni onego bed ni ang'eyo ma anyalo chiwo riek, anyalo tiego ji oko mondo ang'is gini ma adieri maler ma yo monego walu kaka dhano kata kaka Uganda luo e weche mopogore opogore kopogore gi siasa kata e weche mag alwora go, e weche mag somo, e weche mag ngima, gik mopogore opogore inyalo konyo ji kaluwore gi tiegruok miyudo kaka dhano ma thothne be yudo kiyudo mana e utewa mag lendo kuonde matiye gine mang'eny. Ahinya kar dhogi kanyo jafwambo moro amora mantiere gi mbui mare ka wani keto kata mana gimoro e mbui mari kacha jopiny ong'e mana ni iwacho adier. Linet kuom ranyisi kintiere gi mbui kata mana mar Facebook idhi keto kanyo kana ni kawuono koth chwe bure Nairobi, kila ng'ato ng'eng'e ni ma to adier. Linet ok nyal riambo. Koro jofwambo bende samoro bende oyudore kama tek miwuore ahinya gi weche ma bende ong'ere kaka fake news. Akeni John Riaga kintiere boma ma Kisumu kacha, ber mane ma bende seyude lai mari mar fwambo nyaka sani ma bende nyalo kwano? En adier ni fwambo ni en gima kidonje nikech ihere. Ng'eni wawacho ga ni en calling, wachalo jayalo. Ok en gima idonje adonja ni koro idhi manyo tich kaka inyalo manyo tich kamoro nikech koro kech negi ni wadi amany gimoro atim.
fwambo ni biro gi chuny, nyaka ibed ni en gima nie chunyi, en gima igombo, nikech kidongo to nyalo ka en gima samoro e dongo mari niero winjo habari, or niero somo gazet, or niero timo gik moko miyudo ka koro sama isedonjo e fwambo to koro keti okang' mamit ni iwinjo ka en tich mamit. Omiyo en tich maber kidonje ka iketo chunyi ni en gima idwa timo. To en gi ber mang'eny kwa Linet owacho gimachalo kaka networking. Fwambo ka ema miyo itudori kata inyalo tuomori gi joma dito e sirikal. To sama itumori gi joma chalo kamago to itimo networking, unyalo go mbaka, ng'ato nyalo nyisi ni gima kama inyalo konya nang'o, inyalo timo gik machalo kamano. Mar ariyo en dongruok ei career marach. Anyalo paro chon kane wachako to ninyalo bet kamoro achiel mibudhi matin, to sani iyudo ka nikech opportunities ng'eny ei utewa mag fwambo, kata kiwuok oko nitiere gimiluongo ni corporate affairs, ni sani ji mang'eny nyalo wuok iwe od fwambo, iwe fwambo gi keyo kaka wang'eni, tidhi time e yor adundo e organization kamoro maning'e ni idongori, nikech kani itime ka to koro iyudo ka koro okawi kata iyudo tich kamachielo, idhi timo tij fwambo cha to but koro idongori e career mari. Machielo bende manyalo wacho Sharon en ni tij fwambo ni en tich mamiyi thuolo mar fuong'o piny. Inyalo wuotho kuonde mang'eny oko mar Kenya ka, pinje maoko, kata i piny Kenya ka. Kaka nanyalo nyisi ni sani gwenge makaluo ka onge kama inyalo nyisa ni bing'e kama tanyisi ni kuno pok achope kata kuno akia ni chal nade. Mae ayudo mana nikech tija mar fwambo, nikech kawuono awuok an Gwasi, an Homa Bay, an Migori, an Siaya, an Nairobi, an Mombasa. Omiya thuolo mar ng'eyo kaka piny chalo. Tedo ka kuonde mamoko ma kitiye careers mamoko to samoro ina kama ka intien to ina kanyo nyaka chieng' itimi kata iretire. Erokamano ahinya Riaga iwache mabende ang'eni sani sasa moro kama japuonjre maneno wasani koro mor mokadho mabende odwaro mana tij mar fwambo to wiwa kik wil gi achiedh nade mabende wakadhe. Ang'eni ber to bende ronya kora mgajwang' Linet osenyisi, Riaga bende osenyisi moko kuom ber tadier mag gin ber mabende wayudo e pap ka. Kata kamano ka wayudo ber, rach bende nitiere. Kapok wadonjo rach nyakora mgajwang' bende nasingo ni wantiere gi wendo machielo jafwambo mawuok e kaunti ma Siaya mabende ong'ere kaka Isaiah Gwengi mabende wabiro bedo kwa tudore godo e yor lony manyasani, mano yor lony mar Zoom. Isaiah kiwinjo yo makare ichiew nade, intiere Siaya kosi intiere kanyo? Alright, yes, Sharon. An Siaya. Siaya ochiew nade, koth chwe koso chieng' rieny? Siaya koth nyolimo wanyoro. Isaiah nyalo mana dhi nyime, inyalo mana nyiso nyakwa Ramogi Ajwang' matut Isaiah Gwengi en ng'a? Inyalo mana duoko bende volume kata mana duond TV ni chien matin. Isaiah Gwengi en jafwambo manochako tij fwambo e higa mar 2008 kendo asetiyo gi ginene mopogore opogore gi ute fwambo mopogore opogore kaka Radio Nam Lolwe kanye kuma nachake internship mara, sebedo nyaka gi Nation, sani koro an gi Standard. Erokamano ahinya Isaiah, wabiro mana chiwo ni thuolo makare mar mondo mi pangre yo makare ahinya kaluwore koda duond TV mabende nitiere malo gi mamoko kasto biro bedo kwa tudore. Nyakwa Ramogi Ajwang' kawuono antiere gi jofwambo e paw fwambo mopogore opogore, winja antiere gi jondiko, wantiere gi jo radio, wantiere bende gi jofwambo ahinya mano mar TV. Kokamano ka Isaiah pod ikore yo makoni kod kocha, yina mar mondo mi adhi ir Linet Otieno. Linet nosewacho ber mar tij mar fwambo, wasemiyo Nyakwa Ramogi Ajwang' mabende samoro nyalo bedo ni timo tich machielo, wasemiye kata bende walombe mar donje tij fwambo. En manani tij fwambo bende nitiere kod achiedh nade mage, chakre higa mar 2015 nyaka sani Linet. Akini gin achiedh nade mage ma iseyudo ahinya kaka nyadendi e paw fwambo? An awuon ok anyalo wacho ni asehinyora ahinya nikech ambe na anyuolora ng'ama otegno, ng'ama temo ni amuom kaseneno ni gini ber tadwa ni achopi mamake ma
adhi mbele kode kaka chunya mor. Kaka Riaga nosewachonwa gini ochalo luong kaka pastor bedo imiye chiwo mar yalo. Nitiere kaka iluongi e tich mar ndiko ni. But achiedh nade manosiek ahinya manyalo wacho mano buogo wan en ndalo mag post-election violence ma 2007 ka. To naneno kaka inyalo bedo kama koro ionge konyruok, inexposed. Onge kaka iumri, onge gimoumi. Iwuotho nikech en luong moluonge ni nyaka achope office, nyaka chiw ndiko ni, nyaka non ndiko ni, nyaka kal koler. To kaka idwa wuok odi michope office sama lweny nitiere, especially kaka ng'ama nyako kata ng'ama dhako, ok en gima yot. Nikech ok ochwewa matek mwanyalo gore, ok ochwewa manyalo gingo kata kane gimoro biro tuoma, kata ka ng'wech moro wuok, ok anyal ringo iyo madichuo nyalo ringo godo mayot. Koro nitiere kaka ochwewa kaka mon, nitiere weche miyudo ka tek mondo itieki kalure gi kaka in, to kipimo gi kaka ng'ama dichuo be nyalo timo gima chal kodi no. Machielo en ni samoro indiko to ng'ato ok mor gi gimindiko, ng'ama ntiere oko. To ng'i, to nyalo kata goni simu, to ng'isi ni inabro deal kodi proper. Mano en gimiluongo ni obuogi. To gima mako dhoga bende kata mna kuonde magiyude kata mna nambe nembni mag simbege. Gin gi ji e kuonde gi e utewa mag fwambo gi. Nitiere joma gindiko mamiyo gi weche. Nikech ipenjori ni an kan jandiko, an editor, an ng'ama nono ndiko ma owuok kuom jondiko. An agole koler. Onge kuma nyinga wuoke e tijni. Tipenjore ni to ng'ani nokelo ng'enade ni ane mana akalo gini, ane mana loko headline ni. Tiende ni gin gi ji e kuonde gi. Ma kata samoro itiyo, in mipogo tich, kata podi inono ndiko ma poko wuok oko, nikech an atie gazeta ahinya. Kaka jachumbache be. Mbaka ma kiny wuok kiny, to ng'ato goni simu ni story no kadwa ni okal kanyo. Tipenjori ni ng'amo seng'ise ni an amulo story ni sani. Makore temo wacho ni jofwambo bende gin josigi jofwambo wetegi. Nitiere ma kalure, nitiere joma beyo ndi. But nitiere achiel ariyo moko ma bet timbe gi ok beyo ahinya, koro giuso ji mantiere kuonde gi. To rach mar mano ni onyalo bedo gima buogo ngimani. Nikech ng'at ma kamano nyalo chiwo information manyalo miyo onegi, nyalo miyo goyi kamoro, nyalo miyo nyathini make, nyalo miyo watni moro negi, mondo buogi mondo iwe timo tich mineno kitimo maber. Kalure gi ethics ma ntiere sami somo tijni, to gi kalure gi kaka chunyi adier ng'isi ni mae yo maber monego aluw, ok adwa riambo, ok adwa ketho nying ng'ato, ok adwa ketho nying ohand ng'ato. Tadiere man kae samoro ng'ato kwalo pesa mar jopiny, ng'ato timo gima rach, ng'ato lilo environment ma kama kambi ne nitiere. Ka jandiko golo mokelo gini, isiema siema gi chuny maler, ok idwa gori gi ng'ato. But nikech koro idwa mulo kama pesa ng'ato ae, ng'isi ni abro negi. Koko negi, mon thothne isiemo wagi gima chalo kaka abiro nindo kodi, abiro ng'isi gimonego ing'e. Koro ng'ato kosebuogi gi gima kamano, ing'iso adier ni kata obedo ni tijni en luong, onge mbaka, onge kata gimomiyo nyaka ichiw ngimani. Koro chuni ni weyo, ok ochuno nyaka itho e tijni. Koro chuni ni idok chien. Jomoko ntiere moseringo mowuok oko mar Kenya modhi odak e pinje ma oko, nikech luoro mosewinjo ka koro biro e ngimane. To samoro kata mana ngimane kata mana kende, samoro kata mana ngimane familia mare, nyithinde samoro ng'ato ng'i nyaka kuma somi. Kamano. To gimachiel manyalo siemo jowa ni kisefwenyo ni itiyo tich ma ok tich bilani, wek wacho ne ji gik mathoth ahinya, we dago ngimani e mbui, e Facebook, e Twitter. We wacho ne ji ni kawuono nachiemo ka, kawuono adhi nindo ka, kawuono achamo nyoyo, kawuono achamo gweno, kawuono naninde hotel ma kama. We wacho ne ji te, wek dago ngimani e yamo ka. Pande moko matin manyalo miyo jogi tich matek mar yudi kuponi inyalo
especially sama gidwa target family mari. Weketo ni nyithindi te ni Facebook. Kuma gisome, goge nyaka picha, gi budgets mag skuli keto kanyo, to tipo mag gibendi keto kumidake. Kamano. Mano koro miyo ka ng'ato ne dwaro timo ni gima rach, ok ochuno nyako hinyi ni wuon. To nyalo hinyo ng'ama ni e chunyi, kaka nyathini, janyuolni, mondo hinyi godo, kata mondo sieme godo ni abiro ni. Kichaki medo dhi mbele tin makora abiro ni. Koro mago gik manyaka wabed kwa ng'eyo mondo bed kaka achiel mar yore mwanyalo geng'o godo shida machalo gik manyalo mulowa nikech tich mwatimo. Bende Linet ka unwadhi nyime bende biro mana nyiso kata nyiso nyaka Ramogi Ajwang' bende kaluwore gi buok ma bende ne yudo samoro kaluwore koda stories ma bende samoro ndiko nikech gazet kacha kawa ni sendiko story tinde ko kacha story written by story ni otem gi Linet Otieno. Bende biro nyiso ka midhiero ma bende ni sayudo kata na buok ma bende samoro no bugo do ngimani bende ni dok chien kaluwore gi ndiko kata ouyo nikech jafwambo nego bende ndiko maber gi marach duto te indiko. Kwa kamano Isaac Gwengi ageno ni koro in makare. Manake ni lero nwa ni Isaac Gwengi en ng'a. Mana kwa dhi mana nyime yo mapiyo kapok wayudo kram na chiedh nade mabende isebedo kikadhe ahinya e tij fwambo. Erokamano Sharon. An iluonga ni Isaac Gwengi mana kaka isewacho no. Setiyo tij fwambo ni kochakore higa mar 2008 nyaka sani. Sendiko ne ute fwambo mopogore opogore to ma antie sani en Standard. Mane kuma sendiko ne kochakore 2013. Kendo asebedo katiyo e county ma Siaya kuom higni ma odhuro. Tij fwambo ok osebedo mayot. Entie gi berne kendo kuonde moko be entie gi rachne. To inyalo paro ni jogo man samoro noneno 2017 tarik 23 na bedo attacked gi polise man iluongo ni Quick Response Team kendo na yudo hinyruok mokalo. Mane gima achiel kuom chandruok maseyudo maduong' e kit ngimana e yor fwambo ni. Kopogore kod kata buok moko ma osiki miya gi jogo ma wuok e county matiye sana polise, jogo matiye sirikal kata motiye migepe mopogore opogore. Mana kamana Isaiah mana kaka kiselero ni midhiero bede ni yudo e bad obila e pacho kainde. Mana ni jofwambo wan kaka wang'eyo samoro wang'eyo midhiero ma bende ni yudo. Samoro japiny nyalo bedo ni penjore ni to kara Quick Response Team ma bende kata mana midhiero ma bende ni kadhe en ang'o. Mana kinyalo nyiso nyaka Ramogi Ajwang' e batut. Nosebedo en unit manolos mane rito nam. Kaka ung'eyo ni koni Siaya koni wasebedo e shida kind jolupo ma Kenya gi ma Uganda. Koro nokel this unit mondo konye weche mege boundary ma e Kenya gi Uganda. To ne wasiko watimo wafwambo weche mane seche moko ok obedo maber ne jogi nikech ne giweyo tijgi mane gitiye nam to gichako koro harass jogo mane ni oko. Ma iyudo ka seche moko gimoro sa 12 odhiambo giseketo curfew ni onge ng'at ma wuotho sechego. Koro magi gik some of the things mane wa highlight to no obedo maber ne. Omiyo ne kanye kuma ne koro gichako manya magiko ne ni ne giyuda kendo ne en wach matek ahinya kane gimaka around saa 1 otieno to ne giduogo gigoya nyaka gimoro saa 5 otieno. Ema bang'e to giduogo gitera e police station ma Usenge kuma nabete nyaka odiechieng' maluwe. Kana wuok kanyo to nadhi mayudo thieth kendo that team nobedo transferred, nogol gi Usenge, then that unit obedo disbanded. Isaiah ngeni machied nade mopogore opogore bende intiere goda ngeni mano bende ema nyalo bedo maduonga ma bende ni kadha ngeni jandiko bende ise bende kora na kitiyo kora ne radio moko bende biro bedo kora na kinyiso wa kopogore gi Isaiah bende John Riaga ngeni bende intiere koda historia mathoth ahinya kaluwore koda midhiero mag tij fwambo mage misekadhe. Erokamano Sharon. Ana wuon to apogora matin nikech gi osiep na Isaiah. Anto poko mul denda kata poko goya tij fwambo ni poko pada. Anyalo wacho ni masebiro godo machiegni chal gi ma Linet wacho en buok e yor simu. Osegona simu ka ng'ato nyisi
ni ng'ato nyisa ni iwe ni miyango bet kanyo, waseneno ji kanyo, ibro mana wuok kanyo, wabro deal kodi, weche machalo kamago. Koro gin weche mantie. To aparo ni maduong' manyalo wacho en ni kawadhi e yiero mar 2007 to ng'eni kuma ne antie kisiasa ne gipako duol machielo, to kambi mana tiyo ne kindego ne yudo ka ne wachore ni ne beto leng'ore matin ko machielo. Koro chieng' moro ka wan e rally e stadium Kisumu ka, to jasiasa moro ochung' to sama en e podium ka stadium opong', to jofwambo wan kanyo ji mang'eny, to ambe ane i ji kanyo, to chung' to wacho ni nitiere ute fwambo moko ma ok ni kodwa, gin ok wadwargi, ok waherogi, ok wadwargi. Ting'eni gima kamano kiwacho e rally mar siasa, nikech koro awinjo ka ji wacho chien ni moko ni ka, to mano mana winjo ka luorie mogik e tijwa mar fwambo ni. Kata kamano gima notima chieng' no onge, nitiere ng'at machielo mane ni kanyo to nogona simu to nyisa ni riaga ka in ka to kik iluor, onge ng'ama biro muli. Koro noduoko chunya. Koro bang' rally, bang' kanyo to nayudo ka koro rallies mag jogo thothgi nathoro ga bet luoro matin. Koro mago gik mantie. To midhiero ng'eny ahinya Sharon ka, nitiere jondiko mosenegi, nitiere jondiko mosehiny kaka gwengi kamano, nitiere joma be osebuogi moweyo nyaka tijgi mowacho ni an kama e gima timore pap ka, tawe ndiko ne chuth. Koro mana kaka nowacho cha, kobiro ni kaka luong, to ni gigi kata timore ni, to pod bro chuni ni imedo dhi adhiya mbele. Kata Kisumo ka bende ndalo moko, ing'eni Kisumo wasebedo gi weche mag riots gi mang'eny ahinya, kinde mane jaluo pingo sirikal mang'eny. Koro gimoro amora matin to ji osedhi e streets to police ba tear gas. Chieng' moro bende wayudo ka police oba tear gas kama jofwambo ogudore, maging'eny, yani maka to jofwambo to kanya magidhi gibae tear gas ma ji nomodho tear gas kabisa. Koro magi gik mantie, gin midhiero ma wayudo kinde ka kinde. To midhiero kata mana kwayudo kinde ka kinde nyako Ramogi Ajwang', midhiero wayudo nikech en mana in, nikech jafwambo dhi kacha, kose dhi kacha seche mabende tulo muoch, japiny dwaro winjo ni tulo ni muoch kacha, to muoch nikech ang'o? Mano en tij jafwambo mar dhi kacha, mar fwenyo ni en ang'o matimore kacha. Mana kaka line tin bende nisewacho tulo mabende nomuoch e piny Kenya tok yiero mano bag higa mar 2007, jofwambo mathoth nokadhe midhiero mathoth. To kata mana midhiero kata mana mag lawogi, kata mana gobila, kata mana nang'o, tear gas kimuocho kacha, in kaka jafwambo imodho tear gas. Ang'o kitimo? Wantiere gi jofwambo ma bende oselalo nyaka ngimagi e kinde mag yiero. E higa mar 2022 dwe mar 8 tarik 9 bende nwadhi e yiero, sani mana dweche maromo 3 tok yiero. Ang'eni midhiero mathoth bende jofwambo bende nokadhe. Nitiere jofwambo ma bende iseyo koda josiasa ino kisira. To kare ndek ang'o? Linet. Okawinji malong'o. Jofwambo kata mana seche mabende koro wadhi kata mana e tijewa mag fwambo, nikech japiny kacha kono romo saa 7, saa 1, saa 3 mar otieno, gin gidwaro neno weche manyien, to bende gidwaro ng'eyo ni en ang'o ma bende notimore e masira kacha. To masira ma kamano in bende kaka jafwambo idhiye. Samoro bende nitiere kata mana life jackets ma bende warwako, nitiere kata mana tags ma bende wantiere godo, obila samoro tiyo gi oteku mathoth, manyalo bedo kata mana ni chocho jafwambo gi japiny. Aken kata mana lai mag fwambo, osiepe gi ma bende timo tije mag fwambo, gin achiedh nade mage ma bende gisebedo kata mana ka gikadhe? Mopogore gi tear gas, nitiere mang'eny ma gikadhe. Machielo en acho ni buok manyalo koro teri ma ibed psychological. Iwinjo ka ginyo dwano teri kata hospital otimni counseling. Nikech ineno gimoro malich ahinya, kata gima ng'ato wacho ni omi paro makoro ok inyal, ikia ni adagi koso kik adagi. To gima lit ni samoro onge giminyalo kata ndike wi ng'ato maber, onge giminyalo wache kuome maber, to wacho ni anto ulenga un kubiro e tije natwa anono, to en wuon kodhi e mbele malo kacha kamonego wuoye owach gimoro motegno to ketho sano dhi nono. To koro gidwaro ni giti, chopo kama koro gidwaro ni gichul ji, jondiko, gichul mondo obi owach gik moko kaka gidwano wuogi. To koro mae miyowa tich matek,
nikech samoro ok en ng'ama long'o oketho nying nyawadgi kucho jandiko bro kawo to kele iye kuma wanone gigi tiketho gini tiwacho ni gini ok kal kachopo kiny to nosemiyo jandiko pesa mbaka neni be ok okalo kowuok e gazet kowuok e TV jandiko be wacho ni an natimo story kaka ne wacho ng'ani emonego kanye miluonge ga nyingwa an thothne yudore ni jandiko nosechamo gini pesa koro ng'ani bedo makech kodi ni ine moke dwara ka seche miduogi yude ni ng'ato nogoni simu ni awinjo ni ine moke dwara kanyo kata ka giromo kodi oko to ng'isi ni ino kadwa neno sura ni ka in wuog kae nitiere kuonde mosegol jo ndiko kalure gi kaka Riaga ne wacho ni ok uber kodwa koro ibro yudo kata jasiasa ma jathowa to ng'isi ni ng'ane ina seng'ei ok ber koda koro ng'at makamano ogoli oko kata mna rombe gi okichope to kendo nitiere jok maluwogi ga jo maluwo jo siasa gi manyalo timo gimoro amora ne jasiasa makata jasiasa noko ng'ise ni dhi gona ng'ani but since nindo winjo kiwacho ni ng'ane ino king'alongo kiber koda gitimo tijno makata ok penjgi ginyalo biro magisiemi kata inyalo goyi inyalo wang' mtokane kamoro inyalo kale gik mang'eny nikech itimo tiji gadieri to ng'ato nochame pesa to okokalo okotimo tich maber ang'eyo ni kech nitiere e tijwane lakini okochuno nyaka dhi ahinya nikech seche mabende koro wawacho ni wantiere gi midhiero to nitiere midhiero mamoko mabende wakelo kendo wakene Isaya Gwengi bende yie gi wach makamana hinya bende aneno ka weche mang'eny bende aneno ka japuonj bende ndiko ka Mzalendo wacho ni jofwambo moko kuomu nyaka chula soya kata mit bilie eka gilanda kata mana wach manyien akena Isaya Gwengi weche makamagi bende isero nitiere kata mana midhiero mamoko makaka jofwambo wane mokelo kendwa Sharon, adwa riwora gi nyawadwa Linete gimo wacho wach mar psychological torture maseche moko wabedo kaluwore gi weche mwafwambo. Iyudo ka seche moko obedo matek sana ne jofwambo kawan matiye counties. Nikech onego bed ni seche miyori for an assignment kaka wawach ni accident otimore kumoro or nitie kata riot kamoro, you need to be briefed mokwongo ni you are going to cover a riot maegi monego bed ni expect. Kiwuok from that assignment onego bed ni bedo debriefed kendo magi kosebedo katimore. Koro iyudo ka seche moko wadhi e these assignments kichopo kucha tiyudo samoro gimoro ma ok expect chande. Kiduogo kata mane ot gini will torture you for some time. Kaka anyalo paro in 2008 kane an intern radio Namdolwe. My first assignment ne en ni oora cover riot Kisumu town stage, and that was the first time mane aneno bodies. Had never met the kumoro ma aneno kaji onegi, and gino no affect her for almost 3 months. Koro kendo kaduogo e wach mara ni jofwambo nyaka miya soya ekatim story. Anyalo yie ni gima kamae to en pogruok manie chuny jofwambo. Ing'eni dhano pogore. Nitie ng'at mabo insist ni mondo omiye gimore ka mondo tim story. To nitie ng'at moro mabo wacho ni en otimo story kaluwore gi kaka chik onego beni kaluwore gi kaka chik fwambo dwaro. Omiyo en adiera ni nitie midhiero moko ma jofwambo kelo ne gin giwegi. Kech king'eyo maber ni kae ng'ato insist ni mondo itim kata mana story maseche moko sana josiasa. Ma ng'ato wacho ni mondo itim story ma taint opponent ne marach. In gi pachi onego bed ni ineno maber ni an ok adwa timo gima samoro dhi kelo na tabu. Mane gima jofwambo onego bed ni timo, ok onego bed ni timo gimoro makiny to dhi kelo ni midhiero ma in iwuon emimanyo gima ni nyalo geng'o. Erokamano ahinya kama iwacho kanya Isaya Gwengi jafwambo kunego bed mana ni timo story ma iwacho ni maber ne samoro japiny watimo maber
marach mojogi gima berni akeni John Riaga achiedh nade mamoko mabende jofwambo kadha hinya mano mar asoya mabende kora neno ka jopiny bende goyowa godo ka giwacho ni brown envelopes jofwambo ohero ahinya jofwambo kata mana maneno wasani John Riaga paro mane maliw mabende inyalo mana chiwo negi hinya asoya makinde ka kinde osebed kata mana kichiwo ne moko kuom jofwambo mamiyo ok gindik kata mana weche maratiro. Erokamano Sharon, wach mar mit bilie en wach manitie to en sigana ma ka wachako sani to ok wabitieke nikech kaluwore gi kaka en gima nie i kindwa, en gima wan godo to king'iye maber nikech ing'eni oa kanye, ng'ama chiwe, ng'ama kawe, jogi duto gin joma kosa. To gima nyalo wacho asiro gima gwengi wacho kanyo en ni gini en kuom ng'ato ka ng'ato, an individual. Koro an awuon onego bed ni aneno ni kisamoro idhi e meeting mar jasiasa kuom ranyisi tiwinjo gik mowacho, tiwinjo ka gik mowacho ok gin gik ma kisomo ethics mag media to samoro owuoyo wi ng'at machielo marach. Kech onego bed ni kiwuoyo e wiya in kaka Sharon kijasiasa tiwuoyo e wiya to jafwambo man kanyo onego dhi omanya to penja ni Riaga ne wan gi Sharon to wacho kama e wiyi in gi wach mane e wechegi. Tudo ka samoro ok watim mano, gimamiyo ok watim mano samoro ng'ama wuoyo cha osemiya gimoro, samoro bok duoke kata nasoya nyise ni koro mak rigo. Koro aparo ni an kaka jandiko onego bed nyalo chopo kiwango manyalo wacho ni an ok abi kawo pesa kumi, weya bi atim tija. To nitie jok matimo kamano, kata mana Kisumo ka nitie jofwambo makodhi kamoro to ok obi mulo pesa. Be ok obi kwayo ni koro wasetieko tich, iwewa nang'o. To en gima nitie. To ok adwa defend jofwambo makawo pesa. Gima nyalo wacho en ni ng'ato ka ng'ato nyalo ng'iyo en owegi ni integrity mari chal nade, pesa ni nyalo affect tiji koso ok nyalo affect tiji. To mano biro kela emomiyo wacho ni wachni gin weche madongo inyalo duogo kaka chieng' machielo mondo wakaw kata seche 2 mondo wawach wechegi mondo oriere yo makare. Kajui ka jopiny oro ote kanyo ka giwuoyo e wi brown envelope tiende ni en gima nitie. To obro duoko gik machalo kaka osara, gik machalo kaka lwasi mar tich ma omiji, iyudo ka opogore jomoko bende yuto margi ni piny ahinya. Koro ng'ato nyalo bedo gi temptation mar kawo pesa mar jasiasa kata mar organization mamoro koparo ni odhi loso. Gima wiwa wil samoro ni an kaka an Kisumo ka to kasendiko story no to pod nyako dhi ir Linet mani e Nairobi mani matiyo tich mar editing. Koro ing'eni wiya wil ating'eni asekawo pesa ka koro kaka wuo gi Linet ni awan los na gino mondo odhi kech ok anyal nyise kech en mong'eyo ni mano ok onego bed ni atimo kamano. Koro gin weche moluorowa mang'eny inyalo ng'igi e yo matut. To bende asoya bende kata mana e tij fwambo kuyieni mar mondo mikaw asoya nikech ka isekawo mana soya mano nyiso ni kata mana story midhi timo ok en story mantiere koda adiere kata mana matin. Kaka mano odiochieng' ma kawuono nikech en odiochieng' no ero mabende piny ngima hingo odiochieng' mano mar tieko midhiero mabende jofwambo kadho. Nyalo bedo midhiero mopogore mana kaka uselero. Kata kamano kaneno thor wach mano ma higani ahinya kaluwore koda odiochieng' ma kawuono mabende ang'eni odiochieng' ma kawuono bende duonde ahinya mag fwambo bende nitiere koda romo magalamoro mabende en chenro mabende bro bedo kwa kilo ni nyakwara Ramogi dhima kata mna thor wach ma higani en umo geng'o mago masira mabende jofwambo kadhe kanyakla kata mna gi prosecution jofwambo wan kaka jofwambo ere kaka wanyalo umo jofwambo wetewa nonjo kata mna Linet Riaga kanyakla koda Isaya Gwengi bende doselero ni nitiere moko kuom jofwambo mabende keto jofwambo wetegi kama tek miwuoro makoro ngima gibedo e kind akuru gasumbi. Kalore gi thor wach ma higani prevention, protection and prosecution. Ere kaka jofwambo, wan kaka jofwambo, wajalo umo jofwambo wetewa mar mondo mi kik yud masira. Kuom ranyisi odiochieng' ma kawuono antiere buore Kisumo, buore Nairobi ka, samoro nitiere jafwambo mora kata obed mar Royal Media obed makanye mabende samoro gimoro oyudo.
obila samoro tiyo kod oteku mathoth, japiny samoro orodhe kono. Ere kaka wanyalo kata mana chung' kode? Gwenge kintiere e boma ma Siaya. Akene Siaya kono bende untiere kata mana gi duonde ahinya mag fuambo, ma samoro bende uriwore kanyakla, ma samoro ka jafuambo oyudo achiedh nade moro, to unyalo donjo mar mondo mi ukonye. Erokamano Sharon. Siaya, diera manitie ni Siaya to waonge riwruok moro amora mar jofuambo. To anyalo wacho ni kana ayudo masira 2017 jofuambo duto ma Siaya nobiro moriwore koda kendo ne gichung' koda mane gi highlight wach ni kabisa. To wasetemo, ing'e ni dhano bende nigi paro mopogore opogore. Nitie gigo mana kaka nyawadwa Riaga owacho. Nitie weche moko ma seche moko kwachako wacho to nyalo kawo kinde mang'eny kabisa kwa wacho. Nitie gigo ma seche moko nyalo miyo jofuambo ok riwre. To Siaya to pok wabedo gi riwruok moro amora ma nyalo bedo kata ni nyalo konyo wa jofuambo seche mwayudo masira. Gwengi kiwacho ni nitiere gik ma jopiny kata mana jofuambo nyalo miyo ok riwre, gin kata mana kaka gik mage? Weche gi ng'eny nikech miwa mana matin. Miwacho ni sana ni sources. Ing'e ni nitie seche moko miwinjo ni an adhi amako kata mana mjumbe moro. Koro mjumbe no bedo ng'ata ma onge ng'ata ma nyalo access mjumbe no. Ma kata ka en gi tich to an ema pango ne ji kaka dhi e tijno. Ma ka winjo ni nyawadwa moro chako odhi kuno ka onge, to mano koro kelo chwanyruok. Tae kendo bende wach ma kendo bede en wach mar luoko. Maron ka wacho ni luoko to nyawadwa Riaga gi jofuambo wetena moko nyalo ng'eyo gima luoko no en. Koro iyudo ka seche moko nitie kata mana gimoro momiu matin. Tiyudo ka seche mi ng'at moket gini e lwete, samoro kawo gini odhigo. Koro jowadgi ok oyudo. Magi e achiel kuom gigo ma seche moko kelo chwanyruok e kind jofuambo. Erokamano ahinya. Ang'e ni nitiere gi mang'eny kami wacho mana ni no, samoro nitiere moko ma bende ok idwar wacho, samoro bende ang'eyo gi en mana ni moko bende ok nyal kata mana wach e wang' jowi. Koko mana ke ni Linet, ere kaka jofuambo nyalo riwore kanyakla mar mondo mi wasir jowetewa kaluwore koda thor wach ma higani? Aparo ni kaka joma tiyo tich achiel, joma wuoyo e weche ma konyo jopiny kendo ma puonjo jopiny, gima duong' ahinya ni onego wafweny kuma riwruok nitiere. E Kenya ka wantiere gi Kenya Union of Journalists, nyalo konyi. Kiriwori gi joweteu, sama shida omaki, jogi nyalo chung' kodi, jogi nyalo manyo ni kata lawyer, jogi nyalo siemo jok ma chalo ka gima dwa biro tuomi kaka jandiko, or kata mosetuomi, or kata mosetimo ni gima rach. Riwruok machalo kamano nitiere mopogore opogore. Koro kenyalo yudo achiel moro mineno ka ni machiegni kodi, kata manyalo winjo wechegi, kata ma kidonje to ok nyal ketho ni kaka ichamo msachi e tich ahinya. Afadhali donje e gik makamago mondo sama iyudo chandruok to kin kendi. Ang'e ni media riwore ga sasa mimulo jandika achiel kata imulo jafuambo gike achiel to wabonyuako ni. Aparo ndalo moko ne jandiko moro niluongo ni David Ochame nomaki ka wan Kenya Times. Aparo ni 2006 or 2005. To ji nobiro kalure gi mbaka manondiko nyoro ne. Jomoko nobira ma wuonde ka gima lime e ofis. To kawe to nolal. To dakika no to iwinjo ka jo FM stations mopogore, jo TV, jo radio mage kamano to ji oselando. Riwruok no nitiere. To ok en a guarantee. Bede gimoro ma in kaka member machulo ga. Ing'eyo ni ka gimoro omaka. To anyalo yudo kony koa koni. Bede gimoro ma be samoro nitiere luongruok moko murome umadhe chai. Kaka sani Editors Guild ang'eni bro dhi December bro dhi Kwali. Irome gi jowete uji ong'e ni ng'a. Maka shido makini pap. To ni mano ng'ane ma chieng'cha ne present gima kama. En momake ma ng'ane malendo ga kama. Ing'e ni thothne joma ntiere ma ji ong'e ahinya e media ka gin ji kaka un menene TV. To koro jok modong' kaka wan ma watiyo
piny ka ng'amo ng'ewa kech nyingi onge kamora mora unless ni amua ni dwa ndiko ga korka ji nyalo ng'eyi ting'e ni ok ondiki ni ndiki on miyi tich mar editing agolo chiwo koro ng'ama bro ng'eyi en riwruok gi ema nyalo konyi ng'eyo kuonde ma ji nitiere dhi kuonde ma ji nitiere nyalo konyi to in bende kichopo kuno bed ng'a long'o ok ni ibiro tikawo information manyalo ketho ne jowadu kata igolo siri manyalo miyo bedo mayot mondo ng'ama oko obi okinyu kata ng'ama timbene richo obi attack ng'ato ka kata ng'ama ng'eyo ni ng'ane yot miyo pesa mondo keth nying ng'ama chielo kik ibed ng'ama chiwo information ahinya e weche mar ji but ahinya mano as a way of umo joweteu but ahinya in iwuon as an individual kaka inyalo umori bed kama ji nitiere mana pani en singo maber kata mana en paro maliw mabende ichiwo kanya ahinya ne jofwambo mabende ng'eni sani koro ginenowa giluwo chenro makama kiani John Riaga en paro mane mabende inyalo chiwo ne jofwamba ahinya wang'eni jofwambo bende osebiro kata mana kakadhe matut paro mane mabende intiere godo Kisumo kanyo bende nyalo mana nyisowa ka bende untiere koda riwruok kata oyo bure Nairobi kata wantiere gi mathoth mana kaka Linet bende osewacho to moko bende nitiere makata kintiere Kisumu Nairobi Migori Editors Guild ng'ata nyalo kata mana donjo Riaga erokamano Sharon riwruok en gima ber kendo wanene sani tich moro amora ma ng'ato timo aneno ka ji te ni kod jopuonj nigi margi dakteche nigi margi ji te nigi margi akia ni ma jofwambo kae ma pod en nitie but pod ok wayudo mabul achiel ma ji donje duto to ba luwore gi pogruok miwinjo Isaiah Gwengi wachogo oduong' ahinya e kor gwenge kata Nairobi kuno entie nitiere MP moro ma kidwa wuoyo to nyaka imany mana ng'ane nitie minister ma kidwaro to nyaka imany mana ng'ane ema nyalo tudi kode koro yudo ka wechegi miyo ji okuot riwruok cha bedo matek kata kiketo gi luoko cha tiende ni trust ok wagenore wan wawegi Kisumo ka wan gi miluongo ni Kisumu Journalist Network matemo kelo jofwambo mane gwenge ma Kisumo kendo nitiere members wa bende man nyaka Nairobi mano chako tich Kisumo ka to sani koro ni Nairobi yudo ka riwruok no watemo tudore kanyakla watemo timo gigewa kamoro achiel kata trainings ka wayudo wamanyo trainings kuom organizations mamoko kobiro to waluongore kamoro achiel kaka jokanyo to yudo ka nitiere ji mang'eny ma ok gin jokanyo ma Kisumu Journalist Network to yudo ka samoro gin bende wechegi wegi oko koro ing'eni ka wane network to wanyalo tudore kata ka gimoro timore kaka Linet wachono to wanyalo wacho ni achiel kuomwa gimoro otimo ere kaka wariwore kanyakla mondo mi wadonjie ang'eni nitie Kenya Union of Journalists to onego bed ni en gi bedene motegno bende e kor gwenge sani otegno mana Nairobi kende kinde mabiro ndalo mabiro mbele ka watemo jiwo ma iluongo ni Association of Devolution Journalists mabende jakomwa en nyadendi ma Uyoma iluongo ni Roslyn Obala koro gigi king'iyo gi kiketo gi kanyakla gin e duol ma wanyalo bedo godo mondo mi wawach gimoro achiel kech pogo wayot nikech gik matindo tindo ing'eni gimachielo bende matimore Sharon ni joma tiyo e kor gwenge yudo ka ng'ato tiyo Siaya kuom ranyisi to bende en ja Siaya kanyo koro yudo ka kopogore gi tije to en e gweng'gi koro samoro gimoro nyalo timore e gweng'u kata ja siasa ma gweng'u nyalo bedo ni otimo gimoro ma ok onego bed ni otimo tiyudo ka samoro umo wang'i koro wiyi wil ni jafwambo man gi ethics monego bed noluwo koro ing'iye gi lens mar gweng' aparo ni samoro bende ber kokewa ka an ja Homa Bay to tera mondo adhi ati Siaya ka an ja Siaya to tera mondo adhi ati e gwenge ma Migori aparo ni mae nyalo miyo wayawo wang'wa matut wasetemo Kisumo ka mondo mi wabed e riwruok kendo watemo kinde ka kinde kata ka achiel kuom nigi masira to wanyalo yudo kaka wadonje ang'eyo ni ing'eyo kama nitie duol bende machielo miluongo ni jofwambo ma waromo godo e kor mbui kama oting'o jofwambo duto mawacho dhok ma wawacho ni to bende ok ji te man kanyo ko yudo ka nitie pogruok matin samoro ng'ato nochwanyore gi wade kanyo to wuok owe ji kanyo to magi gik ma ka wanyalo tego gi mondo gibed motegno
makata ka gimoro biro kata ka awach kata ni koro kaka kuom ranyisi conference mar devolution to biro through an association. Koro ng'ato ok gone an individual simu ne dwa ni bi kama to ko biro through an association to wanyalo negotiate to wacho ni okay wadwa oro ni jofwambo maromo kama what are their needs gin ang'o monyalo timo kanyakla. Koro kata kiwe brown envelope mawacho cha wacho ni in return dongo nyalo loso no kata training moro dongo nyalo loso no kata conference moro to bed one of our partners. Magi gik makaji oneno to bro wacho ni joka oriwore kendo gin ready mar tiyo e yo makare. Koro riwruok en gima ber kata jo Siaya ananyalo kwego ka nyalo chako margi miluongo ni Siaya Journalist Association to giyudo kaka ginyalo bet kanyakla iyudo ka tijni bet oyotie matin ka riwruok nitie. Erokamano ahinya kuom paro makamano. En geno mara ni Isaiah Gwengi iyudo paro mabende John Riaga osechiwo kanyo. Riwruok une kaka jofwambo masia unyalo biro kanyakla mar mondo mukonyru un giwegi. Kata kamano aneno ka thuolo ringo matek miwuoro. Wadong' mana gi dakika 10 kende to atieko chenro makama. Kapok akawo pachu mugi kalure koda odiochieng' makawuono thundu wacho mar tieko midhiero ahinya mabende jofwambo osebedo kakadhe. Yiena mar mondo mi asom moko kuom ote mabende nyakwar Mugajua ng'ioronwa okinyi makawuono. Parne lai marwa mar ote machoka 3:6 mbui mar Facebook mana kaka pili yudo achiel kachiel e Ramogi TV. Abiro chako gi mbui marwa mar Facebook kama bende aneno ka moko kumu bende oseyuoro. Joshua Kumu iwacho ni jafwambo to joma beyo to moko wigi tek moko bende ok winj wach ema bende kelo negi chochni makoni rikni kod rokni rach. Manen paro mabende ochiw kanyo kod Joshua Kumu. Jojos Okaka wacho ni Nyasaye ber. In fact jofwambo dwaro rit makende and moloyo onego umed moko in a lingling way. Akegima iwacho kanyo kata kamano erokamano inya kuom ote mar James Masindo Duor iwacho ni wuok e gwenge mag Kisumu intiere Kibuye sani. Iwacho ni Sharon good morning Kisumu ruma kare onge gima rach. Iwacho ni amos ni jofwambo mabende antiere godo kinyi makawuono. Bronze Imbra ni kanyo iwacho ni luoto akintiere kaunti ma Kisumu. Jackie Nyarmudi iwacho ni jofwambo kadhe mang'eny. En mana ni wambende wago erokamano kuom tich mabende utimo kaka jofwambo. Nyar Nyakachi wacho ni indeed jofwambo to at times kadhe mapek en lamo ni ruoth maparo ji oparu ka unitich kendo oumu kinde duto. Erokamano ahinya. Lewis Woda Awasi Boda wacho ni jofwambo seche moko kadhe matek machalo kaka bullying, discrimination, freedom of expression mago duto to bende wasilosi. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni jofwambo tiyo tich maratego mar miyo Uganda information 24/7 gin joma important e dongruok mar piny Kenya ka manyaka migi protection mana arite mabende wacho kanyo. Wacho ni dho moko bende itiyo godo marach kuom joma dwaro njao jowadgi. Moko bende gin half baked from learning institutions. Kata kamano indiko ote malach. En mana ni tij fwambo bende nitiere jogo kuma bende to osomo tij fwambo to bende nitiere jogo kuma bende ok osomo tij fwambo mabende samoro bire tijne waluongo gi ni fake journalists. Samoro kata mana kiyudo kata mana weche e mbui kacha parni nitiere mbui mamoko mabende wacho ni ke weche mag propaganda mabende samoro indiko tinde ngata nyalo bedo jafwambo. Emomiyo ni kata mana Linet Riaga kanyakla kod Isaiah nyalo yudo kata mana ka ngato dhi kawo picha samoro masira moro timre ji otho ngato kawo picha wajarubo kod kata mana mbui to mano ok ni kare. Koko mano nikech aneno ka sama yo wawangwa dachak gi weche mogik ahinya Isaiah Gwengi kintiere county ma Siaya. Wachni mogik kaluore kod thundo wachwa okinyi makawuono ahinya kotenre kod midhiero mabende jofwambo kadhe. Kik kotie kunyalo wacho nang'o? Erokamano Sharon. Anyalo dok chien matin e weche mag kaka wanyalo protect jofwambo wetewa. Ok en responsibility mar jofwambo matiyo piny kae kende. En nyaka responsibility mar jotendwa mani malo kucha. Nikech anyalo paro one incident ma nokowuok na maber kinde moko ka natimo story to story ni poko bedo kata mana published. To one of the politicians ogochona ni Isaiah ito koro kendo iketho nyinga nang'o. To napenje ni story miwachono en gazet mane niluonge ni gazet makawuono
So I went through the paper to ido ka story no and I realized ni kara ngama nungiso this politician about this story manati money was one of the editors. Kori ido ka seche moko our editors kata mana gi our supervisors bende expose wa to jogo masamoro nyalo hinyowa. Then wachna mogik manyalo wacho en ni jafuambo is not a crime, okay, en makosa. Wan watiyo tijwa kaluwore gi gik matimore alwora mekwa. To seche ma osetam jafuambo tiyo tije, nyiso ni kata mana japiny bende ok bi yudo information ma samoro no rely kuom jafuambo chande. Omiyo bede migepe ma nitie sana wa jok matiye county seche moko bedo tich matek kata yudo information kuwuok kuom county officials. Nikech either seche moko ng'ani nigi information ni to tamore mi or seche moko onge gi this information at all. Koro seche ma yudo information ni from other sources mitimo this story to kendo ng'ani koro chako yawo kodi dhaw. Omiyo anakwayo mana ni mondo bede migepe ma watiyogo sana e gi jopiny bende onewa ka jok matiyo tijgi kaluwore gi chik mar Kenya mok ni wamanyo kata makosa kuom ji. Erokamano ahinya Isaya, kendo ago erokamano kuom yudo thuolo mar riwore kodwa okinyi ma kawuono. John Riaga, an kuomi wachni mogik mana mapiyo piyo kwatieko chenro ma kawuono. Erokamano Sharon, wachna mogik adwa mana jiwo kaluwore gi theme ma kawuono mawacho ni prevention, protection kod prosecution. Yo achiel manyalo prevent kod ing'eni wach mar impunity tiende ni ng'ato timo gimoro tok chik to time gi wang' teko kong'e ni onge giminyalo timone kata onge giminyalo tere. Sharon, adwa mana kwayo jofuambo duto ma wantiere ni wawe individual differences wakando e seche ma watimo tijo mondo watem ka wanyalo wuotho kanyakla. Gimomiyo awacho ma kech aparo wach moro mana mapiyo. Kenya ka nitiere Bungoma ka nitiere jafuambo manotho nikech jasiasa mono luonge ni bi wachiem to tok chiemo no wadhi yane. Aparo ni kwatimo magi to wabro jiwore mondo mi wategno sama wan ji mang'eny kwawuotho kanyakla to mondo mi ng'ato yieri e kind ji mahinyi ok bed mayot. Koro an akwayo jofuambo duto watemuru wuotho kanyakla, watemuru bedo gi riwruok e achiel mwaketo pachwa kanyakla to bro konyowa e yorwa mar tich bende wanyalo dongore e career marwa. Ka kamano to erokamano kuom thuolo ma wayudo odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya John Riaga, paro ma bende chiwo en paro makare. Linet kwatieko chenro wachni mogik. Anago erokamano maduong' kuom luonga kata wach manyalo ng'iso ji mogik. Riaga chal mano somo pacha. Impunity mawuok e wachni en wang' teko ma gini timore godo. Gik matimore gitimore. To gitimore kama nikech weche gi ok chop e court, kata jomoko ne gi ji ok luw wachni malong'o, kata ng'ato ka ji oseyuak to wachni kwe to lal. Akwayo ni mondo ka wan gi nyalo kendo e ber donjo e riwruok ka, bro miyo thuolo mag luwo wechegi e court mondo kata kes achiel olosi ma oke shida ma ofweny kama ne ng'ato rache to ng'at machielo ok bitimo makosa no piyo piyo nikech ong'eni inyalo juka kata inyalo ng'ienga oko. UNESCO wacho ni at least 1,200 ji 1,200 mosetho journalists chakre 2006 nyaka sani. Chiegni ni higa ka higa ji 9 tho jondiko to koro ma ok otho to iwacho na achiel 9 kuom 10 mar wechegi ok tieki. Gina weche malal kamano. Koro onego ka ne wanyalo riwore to riwruok wagi be nyalo kata loso chenro moko kata gi lawyers mondo konywa tero wechegi kata e court mondo weche machalo kaka neko lal, iwinjo ni jandiko lal, jandiko negi, moro ma ok onyicho negi kama iluongo ni Sharif. Gik pa kamago gashof niluonge ne mano ja Pakistan mano yes. Ka otim gik makamago to kwaluwo to yot mondo ng'at machielo chako tim makosa bilano nikech onge kuma ibotere. Tema kelo impunity miwacho. Theme ma kawuono en tieko impunity ni. Tieko gik moko mitimo ga chaya, gi nuoyo, gi thuon, gi wang' teko ni. Mane kama shida nitiere. Kwa nyalo toye to biro konyowa. To eno wan gi wawegi kaka jofuambo ema kwa riwore kanyakla to wanyalo kata mana tieko midhiero makamago. Onge hepo, nyaka wariwre kinyalo timo gino kendi. Nyaka wariwre eka wanyalo toyo wang' teko ma ji timo godo gik maricho ne jondiko gi.
Linet semo mayo wawangwa midhiero mag tij fwambo ng'eny. Ang'eni nitiere moko mabende pok walose. Gin weche mabende wanyaka mana bedo kata mana kwasumo para. Inyanya kata mana grube mabende wantiere godo mano mar nywako wi oganda kata mana wi jofwambo kanyakla. Koka mana goniro kamano kuom chope twako kiny makawuono. Ang'eni bore Nairobi koth chwe to imondo erokamano ahinya. Erokamano maduong'. Riagi mida goniro kamano kanyakla koda Isaiah Gwenge erokamano kuom chopo e twako kiny makawuono. Nyakoro Ramogi Juang parni bende kopogore kata mana gi midhiero mabende jofwambo kadhe. Ting'o bende nyakoro Ramogi Juang intiere godo mar rito bende jofwambo. Nitiere moko kuom jopiny mabende samoro kata mana jafwambo timo mana tije nikech tij fwambo ni onge story maber gi marach wandiko maber bende wandiko. Koro in bende itemo kata mana umo jofwambo kata mana kineno kigoyo kata mana oko kacha in kaka japiny kik bed ni ine ma bende ijiwo ji mar mondo mi okel achiedh nade ne jofwambo. Koko kamano erouru kamano ahinya kuom ote mabende ioro kiny makawuono en mana ni sa emomayo wang'wa. Chenro mabende biro bang' ma en tedo gi chiemo gi nyadendi Joyce Oduor. Kik dhi mabor mana tai, nyinga en Sharon Ng'ao. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Keto chiemo mamit kendo molos manyangafu en mor mar miyo mora mora. An kaka miyo awinjo mor e chunya ka jogena chamo chiemo maloso negi. Mogo manyien mar Mokwa en mogo molos kod bando mathurwa kae. Bando mopuodhi kendo mamit. Siri mar rito jogi gi mor en tedo negi gi mogo mar Mokwa. Mokwa en marwa ma Homa Bay kae. Bende e kama olose. Oyudore e dukni machiegni kodi. Mokwa ng'inore kendo ng'wenyore. Mokwa ng'inore kendo ng'wenyore. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mweshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Tunaweza Kenya tena. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Tum dag mor. Ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Tiedero. Ngeso ka ngeso saa 11 odhiambo. Ngoma owake. Wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Niko na zaidi ya kilo 1200 na bado kuvuna inaendelea na kunengene bado sijapima. Jamni kata chiaye mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofni gi omake tok time gimoro. Kata kamano,
Moko kuom kit njofnigi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiaye, ahinya ahinya ka chiaye ochako bedo kod paro mar achiedh nade. Nyakora Ramogi Juang, chumvi en gino ma kaonge chiemo to kata ited chiemo mamit manade to onge chumvi, ng'ato ok nyal ng'eyo mit mare. Mana kaka ineno chumvi en gino ma kata kurumo ni e ot gotieno to nyaka idhi ka jirani kacha ikwaye chumvi mana matin minyalo pore chiemo. Mano emomiyo e chenro mar tedo gi chiemo pile ka pile ok wanyal koso chumvi. Machiegni chenro mar tedo gi chiemo okinyi ma kawuono, chenro ma bende ikelo ni kod an Joyce Oduoro. Okinyi ma kawuono antiere kod jatedo mabende ong'ere kaka Rose. Wadwa tedo kata kamano kadwa lieko ni en ang'o mwadwa tedo, en emodwa nyisowa ni en ang'o modwa tedo nwa to odwa tede e kido machalo nade. Machiegni ahinya Rose. Ero kamano an iluonga ni Chef Rose. Kawuono wadwa tedo. To kapok wadhi mabor iluongi ni Chef Rose, en gi nying achiel kamar gweng'. Aoko Otieno. Mos. Chef Rose Aoko Otieno. Yes. Kawuono idwa tedo nwang'o? Kawuono wadwa tedo ngege. To wadwa chwak. Wadwa tedo mochwak. Ae gi kuon, ae gi alot. Alot wan gi managu to wan gi alot kido mopogore. Mopogore. Luongogi ni managu gi alot kido mopogore no gin alode ma thoth ji ong'egi kaka kienyeji. Yes, kaka kienyeji. Koro iwacho ni wadwa tedo rech to wadwa tedo nyaka kuon. Wadwa tedo nyaka. Wang wachak gi tedo ang'o? Kaluwore ni jomoko ohero kuone ka tedo to kuone ma gidwa ni gited mogik mondo ji ocham chiemo kapod liet. Wabro kuongo gi rech nikech wadwa miye sa ochiegi. Koro wabro tedo gi rech sama rech dhi mbele gi chiek to tedo kuon. To reji ni baneno ka en rech ma wang'e ler kabisa. Rech ni kinde mane isenyiewe ilose e yo machalo nade kapok koro wachopo kuma wadwa tede? Oluoke maber. Yes. Kiwacho no luoke maber, ang'e ni kiseluoko rech ing'ado. Jomoko wacho ni kidwa ng'iyo ko rech oted maber tikuongo ing'iyo iye kuondegi. Taneno ka en rech ma chwe ochalo mane chako bedo kod tong'. Nyaka Ramogi Juang mana kineno rech ni chalo mane dwa chako nyuolo tong' kata kamano ok onyuolo tong' maber. Taneno ka en rech ma fresh ahinya. Jomoko be wacho ni ing'iyo nyaka olaha mare kaber. Olaha mare to ugolo olaha. Ogolo to olaha ti igolo nang'o e kinde ma iluoko rech mwadwa tedo kawuono ni? Nikech wadware koler. Koro wagolo mano wadware koler. Koro ok wadwa tiyo nitie ji mang'eny jomoko ok chamega. Koro wa prefer wagole. Itede ateda kamano. Mana kaka intiere. To koro rech maneno ka iseluoko maler ni bende ka kata kidwa king'iye kaka inene aneno koler kabisa. Koro watede nade? Wachwake achwaka. Wabro chwake. Ichwake kamano kaka entiere kamano. Kaka entiere kamano ok wang'ade. Ok wang'ad pieces. Wang'ade gana mana matin to ichwake achwaka. Atudong ber ka watimo to watang'o ne ji bende kaka gitede. Nyaka Ramogi Juang mana kaka ineno kawuono watedo rech to en rech mochwaki. Rose ngisa ka ni rech mari kisewuok godo ponono inyiewe ka in jago modak e gwenge maka dwath nam chumbi maka nam lolwe tinyalo dhi kacha tinyiewo rech mari. Kisenyiewo rech mari tichwere maler, iluoke maler kae tichwake. Ang'e ni tedo pogore kawuono to we wane kaka Rose dwa tedo no. Kasto iwacho ni wadwa mana ng'ade. Isare koro. Isare. Isare kaluwore kod size midwaro kose? Kata kaka idware. Taneno ka isare modonji ochopo nyaka chogo. Kae tiloko kumoro ma side moro no be mana kamano. To bing'eni in iwacho ni wadwa chwaka rejwa mach baneno kisemoko kacha. Iketo ang'o e mach kanyo? Ng'ato nya penjo. Aketo mana pi. To wabro medo vegetables moko lakini abro siemo nu wabro keto. Mano pi ma koro mano pi ma iketa kacha mar mondo mi ochwakre. Chwak godo rejwa ni. Koro pi gwano wabro keto. Wabro keto ma ilongo ni celery. En ga gi matawi lakini matawi go watigo. Watiyo mana gi stock ne. Koro ing'ada madongo. To ng'ato nyalo penjore ni to celery ni to en ang'o? Nyaka Ramogi Juang mineno wasani celery en ang'o? Kata an bende ok anyal wacho ni celery en ang'o gi dholuo kata kamano
Ing'isowa ka ni rech ma wadwa tedo kawuono ma en rech mochwaki, idakete silari. Kata kamano ang' watim nonro, abiro miyi duoko ni silari ni to iluongo nang'o gi dholuo. Ing'ado ang'ada silari achiel kamano kaka iseng'ado. Madongo dongo. Ing'ade madongo. Madongo dongo. We wang'ade te. To koro ber mane ma wayudo ka waketo silari e rech ma wadwa chwako kawuono ni? Taste ne ok biro bedo ma plain. Ok biro bedo ma plain. To mano be ma to carrot obe ing'ade ang'ada madongo dongo. Kitungu be mana madongo dongo. Kamane kaka idwa chwak rech ma kama kawuono. Ato dong kawuono ero wadwa tedo rech kido mopogore. Ing'isa ni kiseluoko rech mari kacha, ichwere maber, igolo nyaka nyimbich mantiere e iye. Tik ikawo kanyo silari. Akek ing'eyo silari nyakwara Ramogi jong maneno sani, kata kamano Chef Rose otang'onwa kaka silari chalo. Ting'ado dania mari bende madongo dongo kacha gi kitungu. We koro waneni ang'o matimore tok mae. Wakete pigwa ni. Ikete pi miseketo kacha cha ochak chwak. Adonga wacho pile ni tedo pogore. Tang'o momiyo gigi te wanyalo wacho ni nywando gi e iye kanyo. Nikech samokoro ma wadwa mono stock wa obed mathik, kik bed pi sana. Mano stock matinde ni soup. Soup main pigni. Kanyo. Main pi mwatiego chwako ni. Koro kobo bedo pile bo bed thick. Tedo gi chiemo kae kibe waromo gi kit tedo mopogore. Nyakora Ramogi jwang in rech mari manumu. Ndim be. Ndim bi nyisa ni bendi bole iye kanyo. Lakini koro agolo pote mondo kik obed makech. To ndim no kikete tikete keta plus kodhi ge kako se kodhi to nego kodhi golo. Kodhi pote igolo. Igolo gi maber kisegolo. Tiketo ndim mari. Ndim iketo marom nade? Ndim ket nus. Mano ndim ni achiel kacha kisenyiewo. Ing'ade nus. Koro ikete nus. Kawuono ma rech makata an kangwa tieko tedo, kanga mi duoko ni en rech maponono ndhadhu mare opogore gi mitedo nada. Ang'eni jomoko ponono ka tedo rech mar soup tedo ang'eno opogore. In mineno sani ang'eyo kit tedo mapono ni tedo godo. Kineno sani ineno gik mwasekete iye kanyo. Wang'ado silari, wang'ado carrot, wang'ado nyaka kitungu. Ero wabole nyaka ndim marwa. Tet makama. Nipuonjori kanye Rose? Tedo na puonjra school milongo ni Boma International Hospitality College. Atimo course milongo ni Culinary Arts. Higni ariyo. Yes. Ma koro ng'ato maponono ne ni to nitiere kod gombo mar ng'eyo tedo nyaka dhi adhiya opuonjre oyud tiegruok makare. Yes. It's advisable dhi puonjri. Yes. Gine ne ging'isi kit tedo mopogore opogore nikech awacho pile ni tedo opogore. Kawuono yudo ka ng'ane tedo mako tedo kacha to nyanya ni bathe, kitungu ni bathe, pibe ni bathe. Although gima important nyaka ibed gi passion no. Kionge nikech kokidwa lan gimoro to achuni go. Ok nyal. Koro nyaka ibed gi gombo no mar orri. Kata an tedo mwatedo go rech kawuono anyalo wacho nodhiera. Kalure ni poka neno kaka itedo rech manumu kido midwa tedo no ni kawuono. Makata nyaka sani podi antiere kod siso mar ng'eyo no dhi wuok nang'o. Gigo te ka nisekete pi kacha nego be ni weyo gi chiek kuom thuolo mar kineno ni pigi osechako chwakre. Ket reji. Iketo rech e odhi mbele mondo koro flavor no donje i rech. Koro spices mano wang'ado ka ema koro gidonje. Ato bende bing'eni jomoko kapoko rejwa ni anena king'ade, bende ing'ade maber mochopo nyaka iye. To chumvi bende kete kose mano ket kalore ni chiemo kati tedo mamit manade. Kati wuothe iye mamit manade to koonge chumvi. To matamra gi nono. Koro chumbi ni ka pigo osechiek, osetwak, emobo kete chumbi mondo odonj ei rech. Koro bang' kosechako chwakre to chumbi wabo keto kanyo. Ato ang'o momiyo ka watedo rech makama nyaka ikuong iwe pi ochwakre mondi, ikuongo kiketo pigno mondi kapok ikete gimoro amora e iye. Kaeto kok ing'ado silari cha, ing'ado kitungu, ing'ado nyaka karot ekiole iye plus ndim ma bende ikete. Ang'o momiyo nyaka kuongo chwakre mondi? Ing'eni kwaketo pi mang'ich to waketo pamoja gi rech, obro take long tedo. But kwa kete gi pi maliet to obro dhi faster. Mane kore momiyo saa bende koro nyaka wane saa be nyaka orang. Koro iwe ochwakre mondi koreka
iketo. To kawuono koro rejwa ni kopogore kod rech bendi wacho ni wantiere kod alode kide mopogore opogore. Rejwa ni wabro gine gi kuon ma kuon ma mana oduma ai bel ai kuon mo okik bel gi goduma. Kata kamano ng'iya ne pigwa ni ka bende oseikore makare kalur ni wacho ni nyako chak ka gimo chwakore mondi. Chak wa aruf bedo ngi winjo. Awinjo ka ogolo kata arufu mar kitungu no matin. Koro arufu ne mwadware i rech. Arufu ne ma koro nyaka donje rech makare. Mwadware i rech. Koro samo dhi mbele wanyalo loso alodwa gi kuondwa. Koro mai to managu. Managu ni jomoko luonge in kumiae managu ni luongo nango gi dholuo. Ang'eni managu ni ponono ji ong'e managu cha en Kiswahili. Managu ma nying makoman makata wabiwa ni managu. To managu ni okeno suga kose gipogore. Kata kamano managu nini kisenya aneno ka mae chal ma oseboke chuth. Koro seche ma koro ponono nyiewe chiro kacho nego beni lose nade kapok ichwake. Of course ibro donde. Kise donde ti iketo pi asti chwake. Kise chwake tinyalo ng'ade ai ikane kise ng'ade. Abro prefer ni ng'ato ochwake mondi koreko ng'ade. Nikech ki ng'ado ti kendi chwako mano nutrients iloko nutrients. Kuri wacho ni ber ka ng'ato chwake mondi asti ng'ado kise chwake mondi retain nutrients. Matinde wan joma ponono ng'ada lot mondi koka wachiwako waketho. Mano rach. Nikech sama iluoko cha to nutrients, you wash away nutrients. Koro it's best ichwake, kise chwake ting'ade. Koro inyalo ng'ade titede kata ing'ado tikane chieng' midwa tedo titede mos. Akoro neno ka pigo osebet. Pigo osechwakore makare. Koro waketo rechwa. Wakawe kaka entiere no. Kaka entiere no. Waneno waket chumbi. Wakungu wabolo chumbi mondi. Wabolo chumbi. Mana matin. Koro ibolo maromo nade? Nus kijiko mana matin. Nikalure ni chumbi bende kiketo mang'eny ahinya chiemo to nyalo tamo jomoko. Jomoko be pon tinde tuoche bende nitie. Ai to nitie jomoko be ondiki ga ni ok cham chumbi koro kita matin. Kaito nyaka koro iket gi e wiye mondo gidonje. Nyako Ramogi Ajwang' kawuono ni kata an bende anyalo wacho ni omako dhoga. Kata kamano kit tedo pogore. In kitedo rech mari manumu kata rech mari mochwaki itede yo machalo nade. Kata kamano mabende watedo kae kawuono gik mano ole iye kacha chate asewinjo kosechako sasuma gi suya moro. En suya moro mamit kata kamano bende wabiro ng'iyane kata kwadhi mbele abiro ng'iyane kaka kit chiemo no chalo. Ebwe wang'iyane kaka koro chalo. Kama koro kaka osebedo kama onego bedni ochiek kuom thuolo maromo nade. Miye dakika 20 nyaka 25. Mano manyiso no osechiek motwe. Sawa. Suya bende winjo ka gige auxiliary mo en auxiliary. Auxiliary en weed. Ilogo ni celery mo keto kacha kitungu, carrot. Kaachiel kod to kin gi vegetable moro be inyalo keto. Inyalo nywando kata lot kanya. Kiero kata spinach. Jomoko keto galot. To koro ikete mana kaka oduong no. Ok ing'ade mana kaka oduong no. Mana kaka kete kamano. Kawuono kitedo rech ni omako dhoga. Anang'iyo ni ring'o kende minyalo ted kamano. Iwacho ni wantiere kod managu marwa bende. Wan gi managu marwa be. Managu ni koro ma en managu ma bende osechwak maber. Wasechwake. To be naneno koko ng'ade. Ok ng'ade. Matinde ni nutrients te pod nitiere. Nutrients ni intact. Yes. Koro kwadwa chiele, mari akia ni chiele yo man chalo nade. Rech tang'eyo ni kata joma neno kawuono dhog gi omoko. Ni mato kit tedo mane. Kata kamano tedo pogore mae kaka itedo. Kalure ni kidwa chamo chiemo mantiere kod ndadhu makare. Wakelo agam ne ang' kod. Wadwa keto kuondwa. Pi kuon be waketi. Okay, wachiel alot mondi. Kaluko sa alot be ka dakika mang'eny. Ng'en alot ni it's best kwa tede last minute. Nikech kuon, kuon wabro tedo bogi nini. Afa alot ni ng'eni by the time wase tede bo chiek, kendo watedo kuon ochiek, obro kuwe. To samo omedo overcook no lose nutrients. Koro it's best watede mogik. Alot to ber ka chiek kara kuom dakika dini ke jomoko bende boka alot ma alot lokre marabu.
Mana matin nikech asechwake. Koro en mana winjo mo gi kitungu gi nyanya to bas. Mar medo ndhadhu to bas. To koro kuon modwa tedo kawuono en kuon mane? Odwa mana tedo kuon ma kawaida mar oduma. Mar oduma. Mano wanyalo wacho ni en kuon nyatenga. Mano ok en arega, kose mano mar duka. Ok en arega. Ok en arega. Ok en arega. Koro mana kido mana matin. Kuon be nyaki ipim sama koro opono ni tedo ne ji nyaki ng'e ni dwa tedo kiwango maromo nade. Ibe koro ola moromo. Atokoro ros kopogore kod kata rech ma itedo nwa kawuono. Jomoko nyalo bedo ni penjore ni to Ros ni ong'eyo mana tedo kuon ni rech kende, kose gin chiemo kaka mage ma bende in kaka jatedo Ros yiero tedo? Anyalo wawach ni cuisines, nite different cuisines, lakini ma major in African. African, sana African, wang'ere gi rech, but cuisine moko be it's okay. Anyalo, yes. Kiwacho ni cuisine moko be ng'ato nyalo penjore ni to gin chiemo ma to nono, onyalo bedo kata nyoyo, onyalo bedo kata... Okay, kawacho African cuisine to mano wan kaka jo Africa wang'ere go. To kawacho mag oko, mago kuro mag pinje ma oko. Yeah. Rejwano baneno ka chiek makare. Odhi mbele maber. Koro from time to time iketo nyaki iole supe wiye. Odonje nafasi go. We ang'iyani. Iole maber kama. Odonje ng'ado go. To koro ndim to konyo gang'o iye kaka lure ni ndim be waketo. Obe oketo flavor. To ponono ng'ato ero apilo kata tiagas bendo nyalo chwako godo. Inyalo keto. Nyakore muge jo mana kaka ineno. An kawuono akia ni tanga wach nang'o. Kata kamano, wabed mos, warit kaka Ros tedo nwa kawuono. Iwacho ni yiero tedo chiemo go mag, wanyalo luongo gi ni nyaluo. To ang'e ni chiemo to ng'eny, ponono en mane, ma ng'ato nyalo kata wacho ni wadhi na ne Ros mar mondo mi oted na chiemo makama. Minyalo bedo godo identified ni anto ma temara. African. Generally, tuonge ma specific. Ma specific. Kenyan. Watch Kenyan. Yes. Kenyan kata continental, but sana ahero marwa mondo asel mwang'ere mwabedo identified go. Bingeni kiwacho kata ni Kenyan ka wantiere kod wanyalo wacho ni tribes mathoth. Nitiere tribe ka tribe ponono oero chiemo pogoro wan kod Swahili kata kidhi koka Masai kocha gin gero mana chak kod ring'o. In to koro mari to mane? Sana be wach ni manyaluo. We wach manyaluo no. Yes. Ma koro gik moko kaka rech. Yeah. Mago ke omena. Moro ne longo ni fulu. Nyaka wiu be inyalo tedo. Kose maber. Nitiere moro matindi longo nyaka ni thotho. Moro longo skia ni Kisumu boys. Mago. Tiwo mar kuon bende waseketo kanyo. Koro anene ko chiegni. Kuon ma kawuono bende kore na ena kuon ma white. Opogore but ok ochuno ni chame kod kuon ma white no. Inyalo chame gi mopogore. Ageno ni rech wano dhi mbele. Gimomia aume madwa ni retain nutrients go. Ka yaw to nutrients evaporate. Koro I stick on lore mondo or retain nutrients go. Yes. Kamane kako nego bed ni tedo. It's best kitedo ti chiembi. Nyakora moge jongi winjo kitedo to ber ki umo chiembi mitedo kacha mar mondo mi nutrients kata ndhadhu mantiere chiemo no odong' e iye kanyo. Kik achiel wuog oko. Kuon koro kawuono kwa tedo ena kuon ma wanyalo wacho ni mitedo pile. Mwang'iego. Nke ji mang'eny ok ohero bel, ji mang'eny ok ohero mamuogo, mana ji wang'iego. Mwatedo kawuono. Koro piwa mar kuon bende oseyienyo makare. Oseyienyo. Koro nyaka koro bende ilose maber. Chiembwa ni bende ber ka wang'iyo kinde ka kinde. Mana kaka iwacho ni suya no awinjo ka bende en suya mamit.
Iwacho ni gini iluongo ni Celery. Celery no. Ok en auxiliary, en celery. Nyakwara Ramogi Ajwang. Celery, kitungu, carrot. Ema nyaka koro iket e rech mari mabende ochwaki. To bende ber mar chwako rech kama Rosie en ang'o? Kalure ni jomoko ang'eyo ni ponono ka gitedo kata rech margi ahinya to mochwakni jomoko kuong chiele ga monde ochielo kitungu gi nyanya kaito koko kete rech mare. Ang'o miyo mari tedo kama? Koro ing'eni ko chielo mare mano to koro ok bro bedo boiled. Mano koro bro loko nying moro. Koro sa misetede gi nyanya gi kitungu no mano koro imeke obedo wet. Ok en kata wet. Jomoko bende nyiewo manumu kamano. But koro kokete pi kamano. Pige cha okungo wuothe gi nyanya, kitungu, eko ole pi, eka koro ochwake mopogore. Mano bas koro ohero. En tedo mopogore. Yes. Nyakwara Ramogi Ajwang mana kaka ineno tedo pogore. In bende nyalo bedo ni tedo rech mari manumu e kido mopogore kod ma ok onyiso ni ikia tedo. E chenro ni mar tedo gi chiemo wapuonjore tedo kido mopogore opogore. Kata in bende nyalo temane tedo kaka watedo kawuono ni. Wantiere kanyo kod rech manumu, celery, kitungu gi carrot kachiel kod ndim mabende waketo kanyo. Kiseketo pi mari ochwakore makare, inywande gigo te eka koro ikete rech mari. Kuon bende aneno ka bende chiegni mana chiek. Kuon be koro dhi ka chiek. Yeah. Kosi sama koro itedo kuon to koro kiwuo. Loso maber. Wanyalo multitask. Jomoko nyalo wacho ni sama itedo kuon ok onego bed ni goyo mbaka mang'eny. Wanyalo multitask. Inyalo goyo mbaka mang'eny to kuon wuok manumu kalure ni igoyo mbaka ahinya. Kuon be nyaka koro kitedo to be nyaka ing'ine maber. Mondo mi seche ma koro ikete mesa kacha ochiek mochwe. Although wan wabro molde mondo wagol shape no. Koro otas bol wani wa align gi clean film mondo kik kuono muk. To wadwa yudo that smooth obed mong'inore maber. Koro emomiyo wa align gi clean film. Koro kisetede kacha maber iweyo kosechiek tibro kete ka ai koro ibro kete san kosemako mach maber to koro ibro loke kore san. To koro Rusa nyaka ne iwuoge kar tiegruok mano kuma bende ne ipuonjori tedo ma nyaka sani anyalo wacho ni ija tedo ma bende nitiere koda experience mathoth. Ponono nitiere kuonde kaka mage ma isetede kose in iteda teda kumora achiel kende? Asetiyo kuonde mopogore opogore. Nitie Lord Errol, asetiyo Lord Errol, samaki mana jirandwa ka ai koro ka. Koro iwacho ni kuon kosechiek to kila ng'ato nitiere kod kaka okete. Koro wan wadwa kete ka mar mondo mi olosre maber. We amak nige mondo mi kikete to ok oliet ahinya. Rech marwa bende aneno ka chwakore kanyo maber. Amake motegno kik ogore piny. Kik owang'wa be. Kuon kik baywa kwa setedo kuon manyaka wachak tedo koka kuon dwa bayowa ni kuon ogore piny. Sama watieko. Ikete maber ming'ine maber. Nyakwara Ramogi Ajwang, in ponono kisetedo kuon mari ot kacha to itoke atoke san kaka intiere kanyo kata kamano kawuono to mae kaka Rose ohero toko kuon mare kosetedo kacha. Kuon kosechiek mochwiny to ng'eyo kako tedo maber mana kaka ineno ma koro en kuon mabende Rose osetedo. Kelan amba konyane kaka ing'ine maber. Koro wadwa tedo alodwa koro. Kaka ineno kamae kaka ing'ino kuon maber ma kata kitero ne ng'ate san to ng'ato ng'e ni kuon ni ochiek. Kendo ineno koko mok kata e olith kuon. In iluongo nade olith kuon gi dholuo? Oliho. To kara imbe inya ogenya. Kosebedo kamano maber titinde nang'o? Koro iloke. Koro ibro weya kanya. Sama in ready to yawe. Inyalo yawe koro. Ka koro wasetedo kuondwa, rech marwa bende wanyalo ng'iyo kadhi mbele yo makare. Kwaloko be. Iloke be. Iloke. Kalure ni an kata loke ok anyal loke kalure ni koro aneno kosechako chiek. Kose pod nyaka wamiye time.
Chiek tini duko osechako chiek. Yeah. Suya benda winjo kogolo mamit. Koro pod waume auma. Pod wamiye time. Koro wagidede mach. Waduoko mach piny matin. Kiko wang'. Koro wadwa loso alodwa. Alot ma bende wacho ni wantiere kod managu gi morocha. Gi morocha. Morocha nyisa ni luonge ni pondu. Pondu no en ang'o? Oboke mar omuogo. Oboke mar omuogo. Oboke mar omuogo to akia ni uyudo kanye Nairobi kaya. Nitie. Nyako Ramogi Ajwang bende ng'eyo oboke mar managu kata mano iluongo kanyo ni pondu. Pondu no itede nang'o? Kose mbi tede kaka itedo alot moro ni. Watede kaka wadwa tedo ma. Lakini koro en jomoko ok ketga nyanya. Actually keto nyanya e alot en optional. Ok ochuno. Nitie jomohero mana kitungu kende, nitie jomohero neno nyanya. Koro inyalo keto, inyalo koso keto. Ka koro iketo gi chak, ikuoge gi chak. Iluongo ni pondu Nyako Ramogi Ajwang. Pondu en it omuogo. Ma bende inyalo tedo tichamo kaka alot. Kata kamano pondu no be ang wachame, to kata kamano managu kata osuga. Ageno ni managu iluongo ni osuga gi dholuo. Kata kamano kok awacho makare, to ang ng'uona kalore ni managu mwang'iyo godo. Kiseketo mo mari kanyo. Kita kamano mana mo matin. Ae irito ohit matin. Alafu ibro keto kitungu mana waseng'ado. Kitungu to koro kalore na alodwa no nego bedni watiyo kod kitungu maromo nade? Depend gi sai kiwango midwa tedo. Midwa tedo alod. Koro ka kitungu na ji mang'eny ohero ga kitungu mang'eny. Koro ki idwaro kitungu mang'eny iketo mang'eny. But ka size wa mana this portion wabro keto vijike ariyo romo. Finely chop ariyo bro romo. Mani keto mana kijiko ariyo mar kitungu. Mana ariyo kende. Mobane no kosechiek makare. To marwa makawuono ni ang watede gi nyanya kose nyanya ok waketi. Waketi nyanya. Waketi nyanya. Nyanya bende nitie kaka mede ndadhu moro kanyo. To omedo soup bende. Kitungu marwa bende jomoko dwaro ga ni kitungu mari kitedo to lokore kanyo golden brown. Mari no bonego bed ni lokore kose tek neno to chaka chiek. Marwa wabro sote. In other words, giluongo ga ni sweat the onions. Koro giwinja winja mo, kik giwang'. Giwinja winja mo. Nyako Ramogi Ajwang iwinjo, iweyo kitungu sweat matin. Kose sweat matin, tikete nyanya mari kacha. Iketo chumbi mana matin. Chumbi mit chiemo. Mana matin. Kaito pod idhi mbele kode. Nyanya be koro nyak wariti ma tore. Matore. Ay koro kaka nwa chwake ok nwa ng'ade. Nitie joma njalo dware kamano, to nitie joma dwaro ko ong'ade. Koro wabro ng'ade mana matin. Koro ok ing'ade mang'eny nikech after all en soft. Koro ing'ade mana matin. Okino mana dichiel. Ing'ada dichiel. Wanyalo wacho ni ing'ada madongo. Ing'ade madongo. Roughly chop mana madongo kamano. Nyako Ramogi Ajwang kit tedo alot bende opogore. Kaluwore na alot ma kawuono watedo mar managu. Kiseluoko alot mare tichwake. Rose nyisa ka ni nyalo chwake kapok ing'ade. Kaito sama koro idwa chiele tigolo matin ting'ado eka koro ichiele makare. Koro mano nyanya wa gi kitungu osebedo makare kiseketo nyaka alot kanyo. Aneno ka koro mano kamano en sawa koro. To medo chumbi mana matin. To in bende ayudo ka in jatedo maka tedo to ok bil chiemo.
Chumvi ni tinge nade koromo kose in kaka jatedi kise pimia pima gi kijiko kama kise no kiwango marom kama ni maromo gi chumbi matin. Ipima jomoko pimo chumbi gi wangi. Inti pime nade nyakora mugenya. Ipime gi kijiko, ipime gi lew kijiko kose in bende ipimo gi wangi e kinde ma itedo. Rech marwa ni be wangi ane kalore ni wacho ni nego be no chiek kuom thuolo mar dakika 20. Ka wangi to suya no be awinjo ka bende koro en gi suya. Suya koro nyalo temo dio matini neka. An kata kadia an ine jatedo Rose. Ine ma kono no kidie tibiro ng'eyo kose chiek kose podi. Gi pala. Pala ema nyalo nyiso kose chiek makare. Pala biro nyiso maber. Mano koro ichwo kuonde mopogore opogore. Koro kineno kodonjo mayom mano ing'e ni en sawa. To kodonjo ka gimi ing'ang'ana mano to podi matin. Koro ma podi kose en sawa. Ma kineno ko gire gi yot mano en sawa. Koro marwa no osechiek. Okay. Nyakora Ramogi Ajwang' ineno kit rech ma ochwaki ma kawuono watedo. En rech ma kata mo mwakete onge wachwake achwaka kamano mar mondo mi ni ndadhu cha monego bed kacho nego bed ni donje iye kata king'isa ni sube ni be koro aneno ka en mana marachar koro matinde ni koro oikore makare. Tedo pogore Nyakora Ramogi Ajwang' kawuono ang'ise ni an kawuono arito mana miu duoko ni kit rech mwatedo ni en rech mochwaki. To mana kaka ineno adiera ochwake kaka Rose nyiso ni en ero mana tedo chiemo nyaluo bed chiemo gi kaka rech kama ero kawuono tedo nwa rech mar Rose. Koro reji ni wacho ni oseikore. En koro wasime. Jongene no kataka ginene opogre kwa compare gi kadwa chwaka gi pi kende, pi gi chumbi kende. To ming'e ni mo be aneno ka po nono entiere godo matinde ni rech be nitiere kod moe moro. Rech be nigi mo. Nikech king'iyo kuonde gi ochalo ka gima ni wan ndeng'e mo moro matin to onge mo moro amora madwa keto. Wachoke mana gi pi kende. Matinde ni koro mano chiek mochwe. Rech be nigi mo. Ayie. Koro kwasekete inakia ni koro in kinde misetedo to koro itoko nade. Nikech rech en fragile maki ginene to koro bro dwaro ni isapote iting'e gi malo gi mbele gi chien mondo koreka itoke maber kiko bwasre kapok ochopo e mesa. Aneno ka koro entie maber kabisa. Koro gigo sami toke godo onego bed kanyo kose onego bed e yo. Gin bende itoke kodgi kose gin seche ma iketo gi. To onego bed ni gibede san gik ma wachwako gogo. Magi inyalo keto kodgi kata inyalo golo gi. To koro in kaka jatedo kinde mang'eny an abro prefer kinde mang'eny ero ni tok kodgi kose idwaga ni golgi. An ahero ni atok anen gi. Yes. Ineno gi e chiemo kacha matinde ni inyalo kata cham gi. Inyalo cham gi dongo watedo gi. Koro inyalo cham gi. Waket nyaka sano kalore ni kose chwake kamano onyalo wuore. Sasa ya. Nyakora Ramogi Ajwang'. Ineno kit rech ma kawuono watedo ma rech mochwaki. Onge kata chumbi kata chiel ma bende ne waketo ka. Waketo mana kitungu, celery, carrot kaachiel koda ndim ma bende ne waketo kacha to chwakre. Suya bende awinjo kogoya godo mamit ahinya. Ma koro rejo osechiek Rose. An koro arito mar miyo ji duoko. Sup ma bende waketo kanyo no. Subno be inyalo madhe kose en koro. Imadhe. En kendo abro kete thenge. En imadhe. Sup be inyalo keto kumoro matin.
Rech mochwaki. Kawuono tedo gi chiemo mi ang'eyo tedo rech kido mopogore, ok michwako kaka pile ma ichielo nyanya gi kitungu tiketo kanyo. Ma en kido mopogore mar rech. Wasekete kanyo makare. Sup bende wanyalo kete bathe. Gi koro kuondwa. Mano kuon ma bende wantiere godo kanyo. Wanyalo wacho ni en kuon ma white. Kuon marachar. Koro gi alodwa cha. Alot ma bende iwacho ni wantiere kanyo kod pondu. Pondu. Mano it omuogo. It omuogo. Kaachiel kod managu ma bende watedo. Iluongo ni rech manumu. Kit toko bende seche mitoko bende onego bed ni toko mochanore. Mochanore. Ndim moko ba neno kiketo bathe kae. Magi bende koro ikete kosetimo nang'o? Mano wabro kete rech. Ewi rech. In ema ing'eyo kaka po nono kisega tedo tiketo chiembi maber. Idwa mede ndim moro? Idwa mede ndim. Ndim iketa keta kanyo mar medo sura kose nitiere kako onego bed ni en bende ichame seche michiemo kacha? Jomoko ohero chamo rech gi ndim. Koro ibro keto negi to gibro pore juice no. Kodhi wagolo kodhi nyaka wagol. Tiketo gi maler. Ndim mari kacha iluoko maber mondi. Iluoko maber. Tiketo. Luore ng'ato kihero ndim go inyalo chamo. Inyalo biyo gi ewi rech. Lure kodi. In kaka jachiemo. Kata be inyalo dwaro ng'ado gi kama. Ma en round. Ma en round slices. Lure kod kaka idwaro. Kaka idwaro gi. In ema iyiero kaka idwaro. Kidwa ng'ado shape mokuongo ni iwacho ni iluongo nang'o? Wedges. Magi wedges. Yes. Koro magi slices. Mago slices. Pod gi serve purpose machal. Pod gi serve purpose machal. In mana ndim cha. Tiketo gi e wiye yo makare. Ka bende wanyalo ng'iyo gi. Ti wacho ni kopogore kod kuon ma bende mano koro isetieko. Iwacho ni ka iluongo ni keto gi kamae cha iluongo ni nang'o serving kose garnishing. Ma koro ise garnish rech mari. To bende iwacho ni wantiere kod pondu kacha kod kuon mamoko. Koro kuon moko go ma bende inyalo cham godo rech marwa ni gin kaka mane? Ma en mano ma brown. Ma kuon bel. Kuon bel. Aito ma to bel mokik gi. Bel mokik gi oduma. Bel mokik gi oduma. Koro ma tena ena mar bel kende. Moko kik. Ai ma oduma kende moko kik. Ai koro magi mokik ariyo. Mokik bel gi oduma. Gi pondu be ne wantiere pondu. Pondu kata ito muogo. Kata ito muogo. Anyakora moge jambi isechamo ito muogo kata pondu. Ma bende koro kawuono watedo kae kata waloso kae gi jatedo ros. Mana kaka ineno ma koro en pondu kata ito muogo ma bende oseted kae yo makare. Oseng'isa ni jomoko ohero chiele gi nyanya. Jomoko bende chiele achiela ma onge nyanya. Kata kamano kise chiele maber to koro en mana ole chak kaka yorno mar kuoge. Koro rosa uchopo ma mondo mi abil lweti. Nyakora moge jwang'a tena chak gi kanye. Anto kumacha diera rech ma bende ochwaka chwaka kamae pok na chamo. Kata kamano pile ka pile wapuonjore tedo kit chiemo mopogore. Nyalo bedo ni neno kawuono in bende pono ni bedo kod buok kalure kod kit kuon ma bende kit rech ma bende watedo. Kata kamano we kora bila ne lwet ros ang'iso ni en to kit chiemo ma bende otedo ni chalo nade.
Ang'eni rech seche moko akena rech cha be ichamo gi uma gi pala diera. Mano dong achamo nyaka chogo. Mano we aket uma piny Rose. Anyalo chame gi pala gi fork ma jomoko pende ni mato dongo kanye. Nyalo wuok e lweta ma lwar piny akud wiya nono. Ka wang'iyo we akwong gi alot mondi.